oganda kitwa gi timbewa kanyakla kod mamoko mathoth nyakwarongo jwang. Geno mar maduong' ni bedo kod dira maber, jo manyo nitiere kod weche mopogore opogore utiyo gi maber ahinya, to maduong' moloyo en mich mar koth ma Jehova Nyasaye omiyowa gi ngima momiyowa nono maonge chudo moro amora. Ma e juma ma bende weche mag siasa pod opong' nyewa we moko nyoro kanyakla kod chieng' Sabato gi chieng' Friday. Kata kamano ma enik siasa. Adwa kini machiegni mondo budh kodi kanyakla nyaka saa 4 mar wang'o nyango. Ma kawuono ni endi akaw thuolo makende mar rwako jowetewa mabende wanabed godo e chenro ma kaka wanene kawuono, mak mana ni ok wanabed kod Jay Bonyo mang'eni sani ni e gwenge mag Bondo ka jaduong' Elijah kacha mantiere kowak East Africa kaachiel kod japuonj Mama Margaret Otieno Bonyo ma en canon mar kanisa mar Anglican. Nyasaye omedriti mama kamoro moro ma intiere kidhi nyime mar lando wachne e tung piny mangima kaachiel kod nyawadwa Rosino Bala ma bende ok wanabed go kawuono endi, kata kamano juma manyien wanabed kode. Yena mra kaw thuolo mar rwaki janeno kanyakla kod jawinje to mokwongo tik Charles Odhiambo oyawre Victor duoto riti maber kuom ng'wono erokamano ahinya. Akia ni be jopiny nyocha somo jobe nchi somo ngeche 29 matindo 2 koso kaka natie kena kaka chal gi gima ji nokosome kora nyalo lieke matin. Owuoyo kuom jopiny moyiero telo makare mawinjo wega, ing'e wega, giwinjo mor to gi jopiny mayiero telo mok kare musiko mana gi ywagruok gi muodo lak. Atimo gima wasungu jogiri luongo ni paraphrasing. Erokamano. Erokamano Jo. Oyawre. Ahinya VOJ. Erokamano. Ambe amor kuom tudra kendo gi kora moga jon kumora mora ma gintie keni ma en odiochieng' mogik mar dwe mar 2. Koro seche dhi kaniang' kwa winjo weche mag yiero jo siasa ni ka gi kacha. Koro gima nowachoga kisungu nowachoga ni 2022 general election na chalo gimoro mabor kabisa. Sani kore osekaya. Erokamano ahinya. Kapok wachako chenro akaw thuolo mar go erokamano ahinya nikech du onge de ok miwa thuolo mar dhi ground ma owinj ni ground wacho nang'o dine ok otimore kaka notimore cha. Ng'wono ma Nyasaye kuom thuolo ma nyomiyowa mogonyowa ni koro undhi uru mondo pidh yien. Daher mar nyiso ni ne wapidho yien maber kendo mopogore kod mano en gima jogweng' norwako maber kanyakla kod jowetewa mamoko libamba noyuorowa ni gima watimo ni en gima kare kabisa. Charles Odhiambo ang'e ni yiero pidho yien ne wachake ka jiado. Next time apani beni keto picha to koro aneno ka ng'eni naparo picha no naparo wach picha no Erokamano. Mae kaka weche ne chalo ne wan e gwenge mag Agoro Sare e dala ma Kasipul, Agoro Sare Primary School ma bende nyawadwa Jombura nosome. Telo mar sikul kaachiel kod jogweng' gi jopiny kaachiel kod jopuonjre norwakowa mokalo kane wadhi nyime kod chenro mar pidho yien e yo makende mar mero kwan yien ma wan go. Katiba mar piny Kenya nyakwarongo jwang' wacho ni atamalo 10 mar puothi kaber kete yien. Wan nade piny luo king'iyo report ma ogol kod Kenya Forest Service wacho ni okwan kama ber ahinya. Kaunti ma Siaya oywagoro jo Ageyo magi manyake tiele malong'o kabisa. E kaunti ma be bet ka gima okolo ng'wech ne oganda mamoko. Mopogore kod mano bende ne wawuoyo kod jopuonjre ma bende gin joma timo penje mar klas 8. Mano Jay Bonyo. Ma koro evidence. Siemna kama da pidho yien. Degi tamore. Ang'o ma monowa winjruok ni kochakore kawuono to wadwa bedo gi Friends of Environment ma Agoro Sare Primary School. To Friends of Environment mag Agoro Sare Primary School wawacho ni juma ka juma Teacher Beach wachoko siling abich watu wadhi nyiewo ang'owa seedlings. To kochomore gi jopuonj to jopuonj konyo ng'iso jonyuol ni mondo Jumapil kata Ngeso watim ang'owa wapidh yien. Erokamano ahinya. Mano Jay Bonyo mabende nyo otelo ne kweth mag tim kaka Wanene kod johera mag aluora. An kawinjo wach pidho yien tawinjo maka denda juol. Erokamano. Omora ahinya gi yien mamedo pidho. Ng'eni ji mang'eny ne paro ga chon ni gini ne na gimoro amora ma
jomoko none ma wache kucha chande, jomoko none monego bed ni pidho yien. To king'iyo ber ma wuok kuom pidho yien, king'iyo kata ma sami dhi kuri bet tipo moro kanyo, dine ng'ato ko pidho yien, chieng' rieny kabisa, tiyudo kamoro tidhi chung'e kanyo, kata mana samoro kata madini mana wadhi ga skul tedo ka lot wang'i to kodi manyo mana yien moro kamoro tidhi chung'e tiende mana matin. Te nitie ng'ama noparo wachno mopidho yien no. To ng'enyne ji paro ga mana gima nyalo konyi kaeri, to jodongo ne wacho ni kineno gimoro manyalo konyo ji higni mabiro, gino ber moloyo gimichamo sani to rumo. Emomiyo wach pidho yien ni en gi ber mang'eny kabisa ma ji ok ong'eyo. Sani ineno kaka koro kit piny olokore ni. Achiel kuom gik momiyo piny lokore kaka lokore, iwacho ni climate change gi kisungu, en ni bunge mane nitie chon mane konyo e regulate kata mane miyo piny ok bed gi liet mang'eny, nitie science mok adwa donje, lakini bunge go mane konyo. To sani koro bunge go otimore nade? Onge. Waketho alwora marwa kabisa. Miyudo ka kata mana ong'eche machon ne ji ok nega, tino ka koro donje jikon kwalo kuon, nikech kuoma ne gidake to timore nade? Watong'o yien go tema, koro yien ma ginyalo idho onge. Koro biro ma idhe tati mar lum kata opanga ni nemido ko ong'ero beti kaito mano kama ong'ero onego bed ni betie. Koro kwa seto gi kucha chande waketho kuma gidake, to gibo biro mana kuma wadake. Erokamano. Daki medo ni haleluya. Lando injili Maria. Ngeni gima ji mang'eny ok ong'eyo en ni achiel kuom gik ma jo somo en weche mag rito alwora. Alwora irito mana kipidho yien. Koro kochuna inya ni ok inyal pidho yien to kara kik itong' yien. Mondo koro iwe mane ji otong'o kata mane winyo dhi olosore kamoro bang' chamo mapera cha. Koro donga mondo warita alwora. Kok inyal pidho to kik itong'. To kochuno ni nyaka itong' to tem mondo ipidhi mabiro kawo kar kanyo. Aparo ni nyutimo gima ber ahinya. Jo awe ni dhi wacho ni higa ni wahingo higa mar 50 nyaka ne riwruok mar piny mangima chak migawo mochung' mana ne rito alwora kende ma iluongo ni UNEP. Manyiso ni oganda mar piny mangima wach rito alwora ni omako. Ka alwora ok oriti, tiende ni ok wanyal bedo gadieri gi chiemo. To achiel kuom gik makelo lwenje piny kata sani laro telo, wawacho ka ni siasa en ang'o? Kaka ipogo mwandu to gi ng'ama poge gi sami poge. Mwandu no ipogo nikech chiemo. Ka ok wanyal rito alwora to tiende ni waonge chiemo. Ka waonge chiemo, ka king'iyo gwenge ma nyandwat ma ugwe mar piny Kenya, lwenye kind ogendni makuro kiny ka kiny en lek. En nikech alwora oserochore nikech ji otong'o yien otieko. Kuom mana paro ni nyaka wang'iya wach yien ni maber kendo mana motegno chutho. Kochakore tin mar nyathi nyaka obed ng'ama ng'ongo. Ne utimo maber mokalo moro. Ing'e ni UNEP mo wacho no, nyoro naloso gi jatelo mama motelo ne UNEP onogono. Iluongo ni Inga Anderson, oa e piny mar Norway to en mar Denmark to en Kenya ka ene ma otelo na UNEP. UNEP ni e headquarter kata log tich mar United Nations mani kamoro king'iyo piny mangima. Kenya ka kende kama nitie log tich mar UN e pinje ma pod dongore. Tin ni modong to ni Geneva, modong ni New York, ni Vienna, kuonde machalo kamare. To Africa kamineno wantiere ma koro UNEP nitieni en headquarters mar United Nations e Africa mangima. To kata mana pinje ma pod ok odhi nyime ahinya kaka Kenya kama eri, mae kende mantie. Tieni ne nitiere gima ne jombetre machon mane nitie Kenya ka nitie wuod lumo mane luongo no Dero Jowi ma yande Nyasaye oseomo. Magi joma no negotiate kabisa olalore ma wacho ni gini nyaka bi mana Kenya kaeri. Koro miyo samoro Victor kingise kumo Dero Jowi ae. Ya kinde moko na romo kode. Nikech en ng'ama king'iyo kata kisomo buge mang'eny malose weche mag historia mar weche mag rito alwora, iyudo ka nyinge nitie kanyo nikech ne en tich matek mane gitimo kendo tich maber. To gimomiyo gini nyaka chandwa kaka wan jo Kenya, ka koro riwruok motelo ne weche mag rito alwora e piny mangima ni Nairobi kaeri, to wane ma pod waketho bunge, wane mok wadwa pidho yien. Koro gino en wichkuot makata ka jomoko biro e Kenya kaeri wacho ni Kenya en the World Environmental Headquarters. Mano kisungu maduong'. To nyiso mana ni gik moko tete motudore gi weche mag alwora, rito alwora madake ni chakore Kenya kaeri nikech kaeri mantiere ngo United Nations Environment Program.
Erokamano maduong' ahinya. En nyadhi kendo sunga monego bedni wabedo godo, to sunga no ok onego bedni bedo abeda kamano ka wakao thuolo mar pidho yien Nyakwar Gajwang'. Mopogore kod mano, jok manotenowa ma bende nyo konyowa gi weche mag sanitary pads ne nyithiwa manyiri kaachiel kod sabun nyithiwa ma yawuoyi. Wagono erokamano e lo tim mar Kaka Wanene Nyakwar Gajwang'. Mopogore kod mano, jomadongo, Kenya Med Department nyo lieko ni kamoro dwe mar 3 waikre ne koth mar chako komo e chak higa ni endi. Gin ang'o samoro Charles nyalo nyiso jowinjo gi joneno mawa? Mokwongo tik en ni jok ma koro futo mar yamo e kor lwasi ok ni gindime, ok ni giwacho ka giwacho to nyaka timre kaka giwacho no. Ging'iyo gima science ma jo wacho cha, ging'iyo kaka boche ringo, ging'iyo kaka yamo futo, ging'iyo kaka yamo chalo e nam gi gik makamago, to gitemo lieko ni waparo ni kaluwore gi kaka waneno ni kamoro kar kor dwe mar 3 ka gwenge mokiewo gi nam lolwe ubro bedo gi koth nyaka dwe mar 5. Koro ber mana kaka in bende kitiyo gokinyi tiwacho ni kawuono tachano timo magi ma ok ochuno ni nyaka timre te, to ibedo gi plan gi chenro mar dwaro timo mago. Koro aparo ni mana kaka giwacho pile ojawachi to ji ok winj ga wach. Aparo ni kaber to dhano bed ng'ama winjo wach. Nikech bang'e to koro ng'ato ywak. Jadolo moro nyane kanisa moro na chare CK Church Ongalo Archdeaconry mano Kadongo Kisumo. Jayalo nyo wacho ni jakristo maber en ng'at mabedo gi chiemo. Nikech sama koth chwe to onge kaka Nyasaye wacho ni koro koth ochwe puoth Victor, puoth Jogi, puoth Charles odong'. Nyo penjo jo Kristo ni in ndalo makoro ji chiemo tinti neno malich kagima puothi noum gi tandaruo. Wacho ni jakristo maber nyaka bed gi chiemo, nyaka iti maber gi thuolo ma Nyasaye omiya. Achiel kuom thuolo ga en rieko mar koro futo mar yamo e kor lwasi. Omiya na jiwo mana jothurwa ni kaka noseliekino watimatima ikruok makare. Many kodhi, pur manyasani, sum rieko koa kuom jolony. Kikwa pur mar kwer. Ing'e pur mar kwer en dwe mar 1 nyaki pur puodho, en dwe mar 2 nyaki kom, en dwe mar 3 nyaki do. Koro wapur mar riek, piny oselokore. Idhi ka jo agriculture itemo penyo to gweng'wa ka kodhi mane manyalo ber, mbolea mane maber, kionge pesa ibed jirani maber gi libamba maber, inyalo dhi kwa wuoyo. To ka ndalo mamoko giti icho jirani gi lweny ularo kiewo mar tuoro, ndalo komo to koro idwa dhi kwa wuoyo. Bedo ka dhere ok nyal kata na chamo lume puothi, to ndalo komo to koro idwa dhi manyo wuoyo, koro bedo nade. So nyaka wabed dhano. Erokamano. Mano omiya medo ng'isi ni nyawadwa Fredi Janam jabedo kelo chenro mar pith gi pur manyasani ko olalore gi jolony mopogore kaachiel kod ajombuta e chenro mar pur gohala e Ramogi TV mano chieng' tich adek Nyakwar Gajwang'. Sine Jay Bonyo joge erokamano Jay Bonyo bet erokamano ojabedo ka badha erokamano VOJ. Ing'eni kami wacho mar pur gohala no e kama koro nego bedni wadonje, nikech kinde mang'eny wasebedo kuwa pura ni wacho ni ni mondo ambe abede gi chamo matin mondo kikarundi chieng' moro. To dwani mondo koro pur odhie step machielo. Step machielo no en ni ilongo ni agribusiness, ni pur makelo pesa. Koro iyudo michamo tai bi yudo minyalo timo nadi, minyalo loko pesa makonyi gi yore moko mopogore. Emomiyo apani kata bedni sani koro weche mag siasa omako wiji kabisa, agriculture kata weche mag pur nobedo devolved. Tiende ni tij en achiel kuom tije monego bedni sirikandwa mar county tend gwenge ma wan go mane devolution ni okelo ni onego bedni donjore kabisa gi wach mar pur. To kaka ginyalo konyo jopiny sama koro jo Met Department owacho ni koth nyalo chwe dwe mar 3 kaeri. Ang'o momiyo giwacho kamano? Giwacho kamano mondo ji oikre, ji mopogore ka in ng'ama nie city county government ma Nairobi, ing'eni ka koth ochwe to nderni ma Nairobi bo bedo nadi, iikori. To koro e wach pur kaeri ikruok en ni ing'iyo ni to kodhni kaka jolony nene onyalo chwe kuom kinde marom nadi, to en ang'o minyalo pidh makata kapo ni koro lal bang' dwe 1 kata dweche 2 to gino yudo kosechopo kamoro maber makoro inyalo yude gimoro matin kata kapo ni koth olal. Mane kaka nonego bedni county government ka tiyo maber e weche mag pur en puonjo ji
ok puonja ni oduma iketo ga kae iketo 20 centimeters e kind moro gi moro to inyisi bende ni to kama ipidhe oduma ni be oduma nyalo donge adier gi koth mantie sani ni koso koro iweye ipidh bel kanye monego be ni koro puonj mar pur dhie mondo kik ji pura emomiyo ka ji ywagore ni tinde to be wapura to gima wayudo timnade onge ka piny olokore to gik mipuro gik mipidho be nyaka lokre emomiyo wan gi jolony sur kae koro wanyalo temo kaka jofwambo kamae gi chenro mopogore tadier mar wache ni gikone nitie joma jopiny ondiko momiyo gi tich mar konyowa tayo weche mag pur e thur kaeri onego bedni ka wachno motegno ang'e tie counties moko matime ka gi kacha to onego bedni nyen gima counties ka motegno nikech sama kata in jatelo titelo ne joma onge chiemo to in mana gi chandruok in iwuon itelo ne joma odhier ido ka telo bet matek kabisa emomiyo ka koro sasa mikalo to samoro ikia kata ni kal kanya nikech pani kori bokwae gimoro joma nigi gima gitimo joma odich joma nigi pesa joma nigi yuto maber ok bi chandi ni sasa mibiro kanyo to gikwae gimoro ni gonywa kiatimango jogi ubo nyalo bedo go piny koro wacho ni wan to koro wasepuro mwachopo kae ni be wanyalo yudo ohala moro mantie kata mana loka kucha chande kanye mondo obeni wat kik wabed ni wan gi jotelo mohero mana telo ne joma odhier joma onge gi gima nie lwetgi maber erokamano ok ing'e ni joma odhier ma onge gimoro e lwetgi maber telo ne gi yot nikech igonyo gi 50 to mani itieko tichio to ng'ama nigi tich ne onge ng'ama nyalo we puothe ma miye siling 1,000 e juma ni lao bang' jasiasa madwa miye siling 50 to lal bang' dweche 3 onge tanapa ni chali chon kaka wan joluo noahero ga gimoro ma kakoro wach ni mano gima chali motimo to mane nyadhi ma in go kurang benadi nini isetelo kaeri higni 10 kata gimoro minyalo wachie maber ni chali dire manen mubunge wa kata gima notimo onge an gino mako pacha ni karang'o manolokore nikech nyocha kano loso gi mama Fibiasio no wacho gimoro manomako dhoga kabisa wacho ni en dire manochung MP kodhi rally to jopinye magolo ne pesa ni mama Kaka wagini dhi konywa kucha chande koro in gi rally tena rambe ma ng'ato keto siling 5 moro keto siling 1 nikech ang'o girwa ni mondo idhi tine gi kucha chande mane kaka telo nego beni waneno jatelo kaka ng'at moro makonyowa paro manitiere gik moko manyalo yudo mbele kucha chande mokel koni mondo kony dongruok marwa to sani kineno jatelo ng'eny ji koneno jatelo to nena ATM moro midhi gato e korot kanyo tigole pesa chande mane gima koro timore mane gima timore ka jopiny ok gin empowered ka gionge gi yuto malong'o mamiyo gi paro ni okang' mane makoro wanyalo dhi mopogore gi kama wantie mana gimi wacho no mama Fibiasio inyalo paro ji paro nyaka sani pod iwacho ni en manoyawo wang' joma mine mane gimi pare go ok pare gi mwandu moloso mamare wawacho dero jowi iwinjo kwa wacho nang'o UNEP headquarters biro Kenya ka nikech en mane ne laini manyime nyocha ni wuoyo gi jaduong' Ondiek Chilo Nyasaye oket chunye kama ber iwinjo kwa wacho ni kano yudo thuolo to wacho ni an to adwaro mana mondo mi Nyakach kom od bura nyaka sani jo Nyakach moko ng'eyo makoro yudo CDF dine Ondiek Chilo kochung' mondo wach ni Nyakach obed constituency kamoro Nyakach pod oriw gi nyano to kata mana king'iyo migosi Raila Odinga ineno thuolo makoro wawuoyo go demokrasia kata mana yany ma ji yanyore jo siasa moko yanya nyaka Raila to Raila no tema nomiyo gi yudo thuolo mar wacho weche go so yanyo kata president tidininde ing'eni mane gima nya paro joni ndalo moicha yo mana no jo siasa wuoyo go kuom president kata wan seche moko wawacho weche kuome kama aparo ni dikori rito wa mana giethoge kitieko to sing'wen macha donge ne ji bet piny to kapok iwacho gimoro to ing'iyo ng'ama ni bathi nikech wanyalo bedo Victor ma host to kaniene motachero ni to kwatieko ni en gi notes modhi tero kucha ng'ini Chalino wacho gimo kata mana sama ne wane breakta mae gima no wacho anyalo pare mbalariany ne ntiere career student en nokotieki kendo en sama ji ong'anyo cha
to en ma en laini manyime kiriembo ji tiriembe kodu en gin jok moko mane riembo en nyale kata mana higni 2 kara higni 2 gi koro osechoko wach kuom unu kuwuok lot mabiro manyien cha en kor koduogo kor ka en student to kare no kwach kich ipani ni no rem penj bon koro no gima ero kama na enya ero kama na enya mano mi medo kwa Dr. Elizabeth Achieng ma bende en CEC mochoni weche mag pur e county ma Siaya, Gel Kristo Kuom mano CEC mochoni weche mag pur e county ma Kisumu, Waziri Aguko Juma Homa Bay kaachiel kod Valentine Ogongo ma Migori. Timuru kinda mondo ne kinde makoro Met Department oselando ni wadhi bedo kod koth ne uru kako nyalo timo laro gi jopur mondo bed kod chiemo moro mekine biro nyime kaendi Nyakwar Mgajwang. Mopogore kod mano wadonjo e chuny wach ma kawuono Nyakwar Mgajwang. Victor Mos mine moko ntie yenga Ugenya. Ne giwacho ni kawo ka moso gi jowinjo to gibiro kuonga. Mine ma Ugenya yenga chopo mos maru kaachiel gi jo Kowaki East Africa. Mama Canon Margaret Otieno Bonyo Singh bende nyo owacho noduoko nwero kama na enya mano min toto min toto no kwayo ni mondo ulemne kama uchopo kare kada mana koyugi piny mumbo nyoro mos makende ne tim kaka Wanene ero kama na enya Nyakwar Mogi mopogore ma kod mano Nyakwar Mgajwang wabro temo ndimo wach mar siasa mar yuto mar oganda manyo kwako pau siasa rumb juma makoro nyorumo chieng ngeso kada Jumapil manyoro ni endi Nyakwar Mgajwang. Mane momiyo kawuono endi kaka Wanene wado tumo wach ni endi en kit gowi mane ma Kenya nego en trilion 11 koso trilion 8.8 mai gima oganda jo Kenya temo kolo iye ka bende kweth mag jo siasa mopogore osebedo ka go iye adiri mar wach ni nade jo kanyo ma Kenya kwanza nyocho loso e wach ni endi e yo machalo kama ka otelne gi kod jalup jatend piny William Ruto Kenya kwanza wacho ni Azimio la Umoja motelne kod ogai mar ODM Raila Odinga ok nyal yombo yiero mabiro kata tim manombulu mar paro nyadinwaya. Mimi nataka niwaulize nyinyi hapa Kirinyaga, kuna mtu yeyote ambaye alihusika na hiyo opinion poll? Na watu wa ndia mnasemaje? So wale wanafikiria watatupanga kule kwa Nairobi kwa mahoteli na maofisi wanafanya kazi bure. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka 100% ya Kirinyaga, 100% ya Mlima Kenya, 100% ya Western, 100% ya Coast, 100% ya Rift Valley, ili hawa jamaa na kwengine kote tunataka 100% kwa sababu tunataka huu ugonjwa ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu kwamba watu wawili watatu ndio watatuamulia kiongozi ni nani. Tunataka tujiokoe, tujitoe kwa hiyo minyororo once and for all. Ruto ne chung kar tiende ni ok nyal yombo gi ngang kendo gibiro rito mbulu ma onge oledhi minyal timnegi. Tumewashinda na mpango ya kupanga vile tutashinda uchaguzi. Tumeshinda hawa kwa sera, tumewashinda kwa mpango ya bottom up, tumewashinda kwa kuunganisha wa Kenya. Ati sasa wanatembea wakiambia wa Kenya ati Mosanya Nyakwar Mgajwang kuom kikruok mar weche goeko. Sine jua Ageyo ne en juma mane waneno ka wach mar gowi ma Kenya nego en gima waseyalo chenro ma kaka Wanene. Jo Kenya kwanza wacho ni en 11.7 trillion. Budget Committee mar National Assembly wacho ni oyo en 8.8 trillion. Central Bank of Kenya records marge wacho ni en 8.8 trillion. No, gimano timore ngeni chieng mane wach no wuok wan gi mbaka matek kabisa gi jolony mopogore opogore mag weche mag ochumi. To achiel kuom gi en Kwame Owino motelo ne iluongo ni Institute of Economic Affairs manono weche mag ochumi mopogore opogore. To gi nyadendi miluongo ni Joy Kiru mabende ne kae. To gima ne giwacho ni joma wacho 11 go beniani akare, joma wacho 8 beniani akare nikech ango? Nikech joma wacho ni en trillion 11 nitire gima ginywande iye kanyo miluongo ni guaranteed. That matini guaranteed ni en pesa ma parastatals mopogore opogore okao kuonde moko
to sirikal mar Kenya ochung negi e gowi no mateni ko gichulo to sirikal mar Kenya madhi timo ang'o madhi chulo to kinde ka kinde sasa mwawuoye wach mar gowi ma Kenya nigo ok wanywande ga gi gimiluongo ni garantino nikech nitiere kembe mopogore opogore obed KPA obed ang'o manyalo kawo gowi moro kamoro to bedo ni gin ok gin sirikal ka gi deal gi gik moko gi kembe mopogore opogore kata gik riwruok mopogore opogore piny mangima nyaka koro yud ng'ama nyalo chung ne gi to ng'ama nyalo chung en mana sirikal mar Kenya nikech ka gimoro dhi marach ka en World Bank ka en ang'o to gibiro penjo sirikal mar Kenya kanye ma jo Kenya kwanza nonywando gi ne iye gima ok ne giwacho ni ka koro wanywando gik moko mopogore opogore to king'iye maber kaka onego bed ga ni time manyaka ne achon kata kiwacho ni Kibaki nowewa gi $1.89 aparo ok nonywande gimoro ni kai wacho ni ka Jubilee no osebede telo higni 5 kwa ng'iyo gowi mane wan go ne $1 trillion kanyo bende no konywand gimiluongo ni guaranteed koro miyo jo Kenya kwanza to ne dwani mondo go siasa mondo ginyis ni gini duong kabisa tadier mar wach en ni gowi to wan go kendo wach mar gowi ni osebedo ka chando ji mang'eny nikech sasa ma ungi gowi kamano kalure gi kit gowi ma ungo nikech nigo mang'eny kata mana Kenya kaeri ok fulisa gi ok ng'enya ma kidwa oro ni ng'ato pesa to kone we ami namba machielo mano ndigano koro miyo gowi to ok en gima rach gowi en ni ihole kanye tidwa timo kode ang'o gimidwa timo kode no be nyalo konyo mar ariyo ichule nade nikech ing'ena nyalo yudo ka aholo gowi moro to kaka chule waholo gowi holo $5 to ambe holo $5 to in mari ni e wiye kanyo ichulo $1 to ane wi mara chulo $2 okine ka gowi to wana go ng'ato holo $5 to kaka chule opogore nikech nitiere gimiluongo ni commercial rates kata kidhi e bank kasa nitiere rate magimi gowi mar ohala kata holi mondo yutie to nitie moro miluongo ni concessional mabed ni ichulo kidam ma ok hinya ahinya parga chiel kata obeda boro kata chop mana 20 nikech nitie gimoro miluongo ni mokwongo nitie gimiluongo ni debt ceiling iwacho ni holura hola to kikukal kan okang' mwanyalo hole mwachopeno mano bunge mawacho ma sani wane $9 trillion mane kama bunge no keto kiewo wacho ni katu holo machal nade to kikukal $9 trillion makidwa ni mondo loke mondo koro wahol moloyo $9 trillion no kendo nyaka wadog mana bunge ma jo bunge matimang'o puodhe mawachi ni kara koro mede uro chop $10 trillion kata chop $10 trillion 15 emomiyo 11 mane wacho ni ok ne nyal bedo adiera nikech kiewo manoketne sirikal mamalo en $9 trillion nikiku holura hola to kikukal $9 trillion nikech bing'iye gi kaka yuto mar piny bende ringo koro kanye ma wantie to adier mar wach ni nitie siasa be iye ka to siasa to ng'eny jo siasa to go siasa ma sama ji go siasa VOJ to ng'ato bo nyisi ni kodi ni en rambulu to kendo ginyiso dong nyochu neno ka VOJ rwako koti marambulu to giwacha nyim kamera kae to ging'e adier ni koti to nyochi rwako marateng to kendo ginyiso jopiny kodi maka jopiny wuotho kanyo wacha dong neno ka VOJ tije rwako makoti marambulu to onge chieng' misarwake koti marambulu mane kaka siasa chale turka masasa ma jok moko ng'e adier ni en koti marateng to bedo ni ng'ama nowacho no rambulu cha e ng'ama gisiro ibodo ka gin be koro mane gima giolo mane gima rach gi siasa wakae nikech Charles ng'eni gi mama kodhoga kaka sine jo Ageyo temo lere nikech kata mana kineno mjumbe Kibaki iluongo ni Kimani Chungwa no bedo nyaka jakom mar committee mar budget and appropriation bunge kanyo to gine mane giyalo wechegi sani kata mana committees moko mag pesa ene chalni tugo kod wijo Migosi William Ruto pod en jalup jatend piny owacho gi aput mar buch jotend migepe e kama ikale paro midwa tere bunge sama ne ikalo makoro jakom komiti mar omenda tero paro e bunge mar inyalo paro kane mana kaka wanene kata kamano ne pod Ramogi TV onge to nwawuoye malach ahinya e radio kawa wacho ni mae sama koro nyaka jotendwa ma jo od bura tamre wachni nikech ing'eni kendo ne gipodho ni
debt ceiling tat gowi ma wanyalo holo kaka Kenya sani en trilion 9 kaka jo wacho. To nowach ni en nyaka higa 2023. Kao ni sani waseholo trilion 8.8. Oguyo Jakamolo biro ng'isi ni dholuo maber en tara paka. Trilion 8.8. Tara paka 8.8. Kaka wasehole no tiende ni kind sani gi higa manyien Kenya ok nyal holo pesa maloyo bilion 2. Nikech wasechopo debt ceiling. Mak mana koter kwayo no e bunge. Mabunge opuodho. Ka sirikal pok otero kwayo bila ne bunge nikech en gima iluongo ni paro mar sirikal. Nyaka kale buch jotend migepe. Kama jalup jatend piny betie gi jotend migepe mamoko. Koro ing'eni mana kaka jo oseti katika wach ni te. Mokwongo ma siasa. To wane siasa. To wane kinde siasa. Sani ng'ato nyalo wacho gimoro amora. In ka koro sani ng'at ma podi nono weche mibadhi nyalo wacho ni koyiere to dhi kedo gi mibadhi. To ne weche mag gik ma jopiny nyaka penjre to hie kar wach gowi ni Victor dier mar wach mosenindo orwo jode Nyasaye okechunye kama ber ne wacho ni kata mana dhano ok inyal dongori ka ok ihol gowi. Mak mana ka ijakuo kata ka in jakaruoth. Mamane kwaru mane ruoth osechoko kuom ji koro inyalo bedogo. To nona mana ng'at ma tiya matek kata mana dhano nyaka ihole kinyalo dongori. Gima jo wacho gowi ok rach. Kaka ichule gi gima itimo kode ema duong'. Onego bed ni holo gowi ma dhi kelo ni pesa michulo go gowi no. Kuom ranyisi kaka Kenya waholo gowi matego uchumi mabiro miyo osuru ichoko mang'eny moloyo manyalo konyo wa chulo gowi chamayot. To kineka midongi moko midongorigo. To tabu mwasebedo go e Kenya ka en ni kinde moro yande koro wan matek mwaholo nyaka gowi mondo chul osara gimiluongo ni recurrent expenditure. Waholo nyaka gowi mitayo go ofise mag sirikal kinde ka kinde. Ma en makosa nikech ing'eni nwaholo kata gowi mondo wachul gowi. Nwaholo gowi mondo wachul gowi. In mano koro bedo nade. Gimomiyo ang'isi ni gowi ok rach. An ka gi nonro mar duol mochung' ne weche mag omenda e piny mangima. Iluongo ni IMF. Osiepna moro iluongo ni Dr. Odhiambo nyocha noorona. Piny ka piny man gi gowi maduong' mogik en piny Japan. Gopgi en kwanatamalo 257, 257% mar yuto mar pinyno. To biwijo ka jo Japan ywago gowi. Gin migicha gi olowa kata kokal kuom Jaika. Kenya nie thuolo mar iluongo ni 7th tier. Nyange mar 7 oko kucho nikech Kenya nigi gowi mar kwanatamalo 70. E siling 70 miwinjo ka jo wacho ni kuom siling 100 70 wachulo go gowi. Tiende ni Japan kuom siling 100 ma giyudo nyaka gichak gimany siling 157 mamoko mondo gichul go gowi. To kaka gitiyo gi pesa no gi ngima jopiny no biwinjo ka jo Japan ywak. King wacho ni kamoro Kenya wan piny madongore. Sudan maloka nigi gowi mar kwanatamalo 210, 210% of the GDP. Iwinjo. Pinje manie rondi achiel gi Kenya ineno piny kaka Canada nigi gowi kwanatamalo 110. Kuom mano gima duong' ok en holo gowi. Onge ng'amoromo. Gowi nyaka hol. Gimitimo gi gowi no to kod kaka ichulo gowi no ema duong'. Ineno kaka sani gero expressway. Yande ni wacho ni dwe ka dwe Kenya lalo chiegni siling odichieng' kodichieng' akiani bilion 2. We mar kuocha e traffic jam, fuel gi wasted man hours. Ni wacho ni en chiegni siling milion 1 saa ka saa. Nikech jam mar mtokni. Kakoro los expressway kuom ranyisi madhi konyo thiro nywandruok mar geche. Dong dhi konyo. Tabu manitie en ni to expressway no olose gi pesa di. Kuom ranyisi nikech expressway ndara ma airport kabire town eti wacho ni en winjruok e kind kambi mar jomoko to gi sirikal gibiro bedo weg ndara no kuom kinda panigni 20 kapod giyudo pesa gicha. To SGR kuom ranyisi pesa manotiego be romre gi pesa monego beni tiyogo. Thoth pesa mwaholo donje weche mibadhi, thoth pesa mwaholo donje tije ma ok owinjore. Emomiyo ja Kenya neno pek. Apani
da jo siasa wabedo joma ber to mane mbaka monego gigo tok ni ngiso ji un manu kalo gowi tu chaku ngiso ji ni Kenya nigi gowi mang'eny makaka tim tamre aparo ni kanye kam mage moko kuom penjo ma jopiny onego beni penjo ting'e ni sama an kama tabu nantie jogi Victor achiel kuom gik mimiyo wajumbe pesa mar olo mo e gari giko juma ka giko juma mondo gidog pacho en mondo mi gidhi gigo mbaka gi jopiny sani sirikal no kelo paro moro gidwani mondo wamed kar gowi ma Kenya nyalo holo ka wamedo gowi no to tiende ni in bro chuno ni kamoro mor tedo sukari manying'iewo pesa makama koro idhi ng'iewo pesa makama to berne en ni kwano magigoye ni pesa no idwa gergo classrooms e skunde tiende ni nyathini koro biro somo nono ma unu neno nang'o to jopiny nyise ni jatelo wan to waneno ni gino kohol to dhi hinyowa kata ka en kaka iwache no to karo ber dhi sire koro koduoge e bunge to go ombulu e lo jopiny ai kata nei gi duond jopiny bang' ka nosechoko pach jopiny wajumbe adi matimo kamano kata mana e county assembly mane gima onego gitim wanoneno ka ji romo e liete mopogore gi dhi e liel mopogore ga tome ayany no onge bura moro michoko miyale weche lony mar telo lokore kaka piny bende lokore chon neni koseyieri to koro wa assume ni ning'e gima jopiny paro koro gimoro ma ng'ama dhogi miloso gimoro amora miwacho iwacho e lo jopiny to sani nitie gimiluongo ni deliberative democracy tiende ni nyaka idhi milos gi jopiny kata bed ni ne giyieri samoro paro mane gin go sama ne gi olokore nikech gin gi ratiro mar loko pachgi sa asaya koro nyaka idok kendo misum paro ipenj gi ni to thurwa gima bire bunge unu nene nang'o ibed gi aput moko matindo tindo nikech public participation ni owach ni en achiel kuom national values yani onego bed ni en timwa kaka jo Kenya no kaka wacho ga ni joluo kitigi timbe ka achiel kuom timbewa kaka jo Kenya kitwa gi timbewa kaka jo Kenya en gimiluongo ni public participation sumo pach jopiny sasa ma wach moro wuok to tuche bunge ni an kora loso on behalf of nyaki dhi penj jopiny magi ore dongi jo kaka sami go ombulu gi wacho ni I on behalf of the people joma kama yes, I vote no I vote no jok mi vote no on behalf gi no beni penjo pach koro mane tabu jatelo gi par ne jopiny mane tabu manitie erokamano jatelo nego beni miyo jopiny jothurwa gini tudware kama lakini kaluwore gi kaka piny ringo kuonde masewuothe kaka nuo jolony mas aneno ni utim kama mane momi ichulo gi mileage mopogore gi dhi ng'iyo CDF nikech CDF en National Government Fund idhi ng'iyo aneno to pesa manyo jopiny ogolo osuru ni manyo onego gergo school mano chiwo 700,000 mondo gergo school bo gere maber iwinjo so mage gi kato giduogo to ginyiso jopiny ni sirikal budget mancha gigoecha okotiyo maber kata otiyo maber mae report koro jopiny nyalo ng'isa ni bas koro wadwa ni dhi e bura mondo koro idhi ipenj sirikal ni tang'o momiyo osuru wa okotiyo maber so kata mana gowi ni ka tieko kama jo wacho gowi ok rach kaki chule gi gimitimo kode emaduong to mwadh neno sani ni trilion 11 trilion 8 magi to siasa erokamano nya chal ka gima igowi wadasta ka jomoko osebedo ka wacho gi josiasa gi Kenya par jwang adiri manduk manitiere mabende mondi winja na gima en owuon nowacho ka achiel kod jo Kenya mamoko bende ewi record mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma kaka noloso e wach ma kama ende ka pono medo tumo siasa masani koro tuke weche mag yuto ka achiel kod chuny mar oganda muthuri ucio nitumunyite ibaru tumutinde kwa hiko cha kugina naguo tuambie watu wetu ukweli na tusiwaogope. Ukiogopa wale ambao unaongoza, wewe sio kiongozi. Kiongozi anasema ukweli, anasema haki kulingana vile ilivyo. Na mimi nataka niwaambie kwa uhaki, hata nikisema mimi nafanya kazi na ndugu yangu Raila Odinga, mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya. The people have been thinking that, development is far from them, government is far from them, and their voices are never heard. But we want to now bridge that. We want to make sure, and also give testimony, that with good leadership,
with a pragmatic leader like our President Uhuru Kenyatta, sky is the limit. That's why this UPIA party is associated, is a sister party to Jubilee. It has a standing cooperation agreement with Jubilee, a partnership agreement with Jubilee, and then from that corner, they are now going to engage the Odhiambo fraternity under the Ageyo movement. And that's why all of us, we must give our contribution. We must work hard for that government that's going to be in power after next election. We wish Baba all the best. We wish him good health, and we wish him strength as he now traverses every part of this country. I am aware that my friend, the President of Kenya, has decided in his democratic right to support my competitor, and I respect the opinion and the decision of my friend, the President. But I also know that the President of Kenya is not my competitor. I also know clearly that I have an agenda and I have a plan, and we are a team. And we have a plan for the people of Kenya. And on top of that, we have a track record that the people of Kenya will look at. And I am also aware that the people of Kenya will decide. The 45 million, almost 50 million people in Kenya will decide who the next leader of our country will be. Ebura chielo neno mane jatend piny Kenya ne oloso kod oganda ne Sagana State Lodge ka bende no diero gik ma tende osetimo ne oganda joma sawa mopogore kod mano siasa mar piny bende ochuo chieng' Nyakwarom Gajwang'. En wach bende jomoko wacho ni odhi loko kata oloko kaka siasa mar piny Kenya ka bro gore. Charles Odhiambo kod senior Ageyo, wach mar Sagana ne jomoko luongo ni aftermath. Yes. En ang'o malich mane kwanya e bura mar Sagana ne mopogore kod president manodok ne agenda mare mar dongruok ne joma sawa, nikech loro ma osebedo ka nitiere ni jomoko osebedo ka go siasa ni oserem chopo dwaro ojwang'o joge ne. Erokamano. To mano ne en wach maduong' ahinya e romo ma Sagana no. Wach mar dhi mondo nyis jothurgi ni adier mar wach en ni osebed kiwuondo e rekod mara mar dongruok. Ni nitie gik mang'eny masetimo ma kamoro bedo ni na dich kabisa ok aseyudo thuolo mar nyiso ni mage gik matimo. Nikech kiwinjo kaka noloso, nowacho ni nitiere jomoko ma kowacho jomoko to geto mana jalupne, of course. Nitiere jomoko mosebedo kod dich e siasa, gin gigo siasa odiochieng' gotieno, to an asebedo ka dich. Emomiyo nocha ne ok ago siasa ahinya. To dich mana dich gono, mae gima na dich atimo. Mane kaka koro nodhi Sagana, nodhisogi ni kaka usewinjo kata biro malongo kase biro ka ahinya, okase wuoye weche matimore e Kenya kae, okase wuoye weche mag pogruok na gi jalupna, okase wuoye weche mar mosruok mana mosore gi migosi Raila Odinga, nikech na dich atimo kama. Mane kama no ochake wachno. To koro opimo negi mo wacho no kao kata mana jedwa ng'ulo ni wakahi motelo ne weche mag ilongo ni Presidential Delivery Unit chopolet yes, mag chenro mag dongruok. Mane gi matimo nitiere kaka nodwani mondo chop dongruok. To koro mae bwana wuoy motelo ne chenro mar nono kaka gik modwaro timore. Koro wuoy no biro kanyo to koro lero ne jopiny kendo lero nyaka gi dhogi ni mae gik ma jatelo osetimo higni 5 kendo gima negi jiwa ahinya ni higni 4-5 mokalo sani nyaka ne ji mosregi ni koro tich osetire kabisa moloyo kata chien kacha chaendi, nikech ing'eni joma pingo sirikal no osebedo ka wacho nang'o ni bedo ni ne nyaka ne gimosre ni orocho dongruok mane nitie, orocho chenro tetete mag dongruok mane nitie, ni jogi koro nodich mana gi BBI, jogi koro nodich mana gi loko katiba, jogi nodich gi manyo lemo ma ji nyalo pogore mbele kucha chande. Mano ne nitie wach. Mar ariyo mane be odwa ni mondo nyisgi e wach pogruok ne gi jalupne ni. Koro wacho ne gi gik mopogore. Owacho ni mokwongo ng'atni an nanyise nikech nwawinjore adier,
ano kanyal kwedo ni okwa winjore ni ka tieko gini tamiye kata konye mondo yudi to makmana ni kane wachopo kucha an naparo ni mondo wati mondi kae to kwasetieko tich koro wadhi ir jopiny kwanyisogo ni mae gima wasetimo koro miuru wuoyi ni gini mondo odhigo nyime to an kana nyise kamano to wacho ni an ok inyal nyisa gima onego bed natimo tae koro notomo ng'wech en koro chako campaign mane gima nokethowa nikech an naneno ni akoni kara ka onge kineno ni ok anyanyisi gima itim kara indhi adhiya an kara we adong' ka atine jopiny mane kaka noloso mar ariyo wacho ni koro kasama ng'ama noyierugo otomo ng'wech oweyi tiyudo wuoyi moro machielo mobiro mokonyi chopo lek mane in go cha ka koro chopo kama koro idwa yiero kuom ji ariyogo ng'ama inyalo siro kata ng'ama inyalo tiyogo kadhi nyime in ng'at manade minyalo yiero mane kaka nopenjogo penjo koni ma wuoyicha noringo moweya koro tich to ng'eny kaeri to ng'ama konya tijno tiro nade onge tayudo ng'at mobiro mwayiere ni kara koro wakel kwe piny kaeri mondo tich mana dwa ni mondo atimni otimore koro kata ka jopiny masawa mar Kenya dhi winjo kata ok dhi winjo mano to koro mana wach machielo mopogore adier mar wache ni no olero negi maber dongruok owacho ni sirikande osekelo e hignigi olero negi maber chwanyruok nowuok kanye kinde gi jatende nikech owacho kata mana weche mag kuo mibadhi mopogore opogore nowacho weche matek kabisa kae mar adek owacho gimomiyo negi mosore aito gi gimomiyo koro kalure gi mosruok mane gi mosore gi migosi Raila Odinga koro en oseng'ado bura chunye ni mae ng'ama dwa ni mondo sir e yiero mabiro mar dwe mar aboro ni Charles en bura manobedo mapek ahinya kendo oganda rito gi siso ok ang'eyo mopogore kod gima Sinia owacho be nitie moro amora ma kamoro ni kwanyo odok ne track record mare gima na kwanyo mopogore gi gima jowa yes nowacho gima ne ji dwa winjo to nyaka sani pacha moro pod wuonda ni migosi Uhuru Kenyatta pok owacho gima ni e chunye ahinya to kaluwore gi kinde gi jalupne pok owacho kineno kata mana chieng' ngeso mane nitiere Omuka odwa wacho to dikore odwa wacho to dikore inyo kotiego ni haya so gi pacha nowacho gima jopiny ne dwa winjo nowacho jopiny jo masawa mar Kenya ne dwa ng'eyo ni to isewuotho kodwa nade chenro mag dongruok nikech jomosebedo kabiro ka to wachonwa ni ijwang'owa nyaka ne yud telo ahinya to nyaka koro nyo uriuru gi tinyalo paro kama ok wach manyien nikech kinde moro nitie mjumbe moro ma holo mar okak nyandwat mar holo mar okak North Rift man ochung'a e boma ma Eldoret to nyiso jopiny ni uneno ka ndara ni ochung' ka to ndara no to chung' aparo ni nikech contractor ne podo dicho mako uneno ka ndara ni ochung' pesa manyo nego ger go ndara ni koro nyo kaw oter Kisumo kudhi Kisumo to dedo kotiek go ndara te uneno ka gima kama ok otimore pesa manyo nego timgo gima kama okaw koro ter dhi timgo gima kama Kisumo so kama wachako gocha en siasa kendo iwinjo ka migosi Uhuru Kenyatta bende wacho ni nyocha ne waling sani koro wachako wuoyo koro wadwa wuoyo tiende ni gi pacha neno ka pod nitie mathoth madwa wachore gi pacha neno ka pod onyalo biro toko mamoko mathoth moloyo aparo ni gima nochwanyo gi kolieko mana matin en aparo ni jalupne gi pache jalupne oneno ka nodwa rikni moloyo kaka nonego bed ni gitimo nikech gikone tinjo kowacho ni kolokore koduogo lokore to bang'e wabiro ng'iyo wach ne nyime to mano ing'en gima ji ok onego kaw mayot nikech kowuokie telo e dweche 5 gi ndalo bura mabiro owuokie telo bang'e wabiro ng'iyo mbele odhi ng'iyo mbele kaka ng'a tendo seti okeyo mare kaka ng'a so mana ngeso no wacho ni obro bedo still active in politics mane mumia wacho ni an kaka nene owuok to kowuogi momi neno kata mana wach mar en koro bet jatend Jubilee moko bende wacho ni pod otin Atwoli be wacho ni pod otin ni ka Atwoli wacho ni otin ma kwa we ok kujo to bo chandowa so weche ng'eny ka migosi Kenyatta gima nyocho wacho Sagana no wacho gima ne jopiny dwa winjo poko toko chunyan kaka nene aneno ko biro toko chunye mbele ka to
dhi loko ronde mar siasa e yo mar ariya mokalo. Erokamano. Chung kod migosi Raila Amolo Odinga mar wacho ni en rwath ma koro biro wero. Gima jo wacho. Owacho penjo jopiny ni mae ng'ama nokonya ka wan e lweny. Nyaka nyocha watudre. Kuoma umokero. Nyaka nyocha watudre kode winjo ko wacho ni piny ne wang' ma onge gimoro amora minyalo timo. Ne walalo pesa odiochieng' kodiochieng'. Jo ohala ywakna. To ka nyien obiro mwabedo piny. Mana ng'iso jalupna. Ni to koro adhi romo gi ng'ane wadhi wuoyo kode. Winjo ka migosi akiani jo nyalo wacho ang'o kuom thuolo mokwongo bang' ndalo malach. Nya winjo ka migosi Raila Odinga wuoyo to oluongo jalup jatend piny owacho gi nying ma giluongorega go mar angera. Akiani nyinjo ko luonge ni Bill no ing'eni en nying mar ng'ama uchiegni go. Kaka kora luongo Joe. Nyinge hieto Joseph Odhiambo. Onditi. Joseph Onditi. Joseph Odhiambo en Toto. So gipacha aneno ka no osire nikech mae ng'at ma koro wanyalo bedo piny mwawuo. Kech moro ni nang'iso ni bwana wati to ng'ise ni bwana okinyal chika okinyal ng'isa gima tim. To ma to biro ng'iso ni bwana wati waket kwe to giwinjore. Kora pano ong'eyo bedo piny gi joge to ng'ise ni ng'ama nyalo winjo wach nini e ng'ama inyalo tiyo. Erokamano. To wacho ni onge gima ne bwana no kwaye. Ni openjo ni ng'ama uneno ka seriembe tich ma kawo ng'ate aketo. Onge. To siasa ning'eni gima lich di nikech naneno VOJ kane Ngeso ne nitie bura moro Vihiga. Yes. Ka migosi Musalia Mudavadi. To nawinjo ka giwacho gik maber nomako dhogi. Giwacho ning'eni wuoyini wan wasesire to nyocha kane koro gisemosore to tije komiye to tero mana korgi kucha kendo miye thuolo kabisa tusewinje ng'ato. Erokamano. Waduogo kile manok kende. Yaken sande maruki mautu ja pargo ko nya kwa Ramogi obiro somo ote ma isebedo kioro tahan marwa SNS marwa kete mana ka Wanene mar lo ni endi. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa Biamachi. No seconds bila charges. Star 487 hash. Fast, reliable, convenient. Star 487 hash. Lipa bills bila stress. Jahera mar chendo mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Freddy Kinda Matemomora. Freddy Kinda Matemomora. Chakadongo chunye maketo mora. Freddy duolo momia pida. Kendo matino mayudoro mogenge mana. Ano matino mayudoro mogenge mana. Owagelea. Nyapini mora sechete. Omi anyero sechete. Tunga pa.
Ini mora sechete Omi anyero sechete Donge apare sechete Oluro nyaka minene Mana kamana nyakoro mwajongero kamana nyakum kete Ramogi TV kod Ramogi Radio chenro makaka wanene maogik madu marariyo igani endi asomo ote mag jopiny kaendi kapok asomo ote mag jopiny senior nitire wach moro manite motuomo kapok ne wakawo yweyo Bengi ni kori lalo pacha na wach mar Western Vihiga mululu Vihiga Ikechinge ni jo siasa nigi weche manyalo mako dhoge kinde mag siasa giwacho ni nitiere appointments kata lemo mopogore opogore sirikandni mano migosi Raila Odinga to tero mana Nyanza kende okotero Western koro penjo ni to un Western usenene ng'atu moro wuodu moro kata nyaru moro manyocho miye tije sirikal nikech koro wach mosruok notimore to mago gin weche mapani nyalo moro jopiny sama ji loso to nyaka wang'e ni mago gik madhi timore sani ji bo loso kamano weche baya makata en adier kata en miriambo tibaya kamano nikech jopiny bo pamo to pakuna hatujaona to mane mamoro gimo miada ni mondo awach kanyo nikech en gima jopiny nyalo winjo gik mopogore opogore to kapo ni jopiny ok oywa wigi sani winje kaka jogi nyocha ne loso kata kapok ne kata mana Musalia nogono kane pogirewore gi Ruto donge ni mokwano non to ngani nyalo bedo ni pingo sirikal to sirikal ema chulo ot modake chulo joma tedone chulo watchman marito gate kumodake no stima gik machal nadi onyalo wacho wanya ni to ko wuogi kare kaiyo wa to sani winje ka kolose momiyo wach to siasa iwinje to yoche ni go gi chung nikech kikawe matek mandago yoche wacho mani kar mondikete chunyi tikete obo masama oserumo tiyien to sema nadhi kamano to kendidhi mna nyime nikech nona ipo yudo kain kata gituo maraduno en gima nyaka jopiny puonjre maler ahinya sani nikech kineno kata mana kit jok makoro wuoyo go mbaka gin jok manyoro nyoji negore negi kata mana kata kiweyo siasa mar piny Kenya kata kidhi mane kor gwenge sani inyalo yudo jok manyocha ne ok modhre pi sani koro emo mako siep kendo jok manyo siepe ka japiny to ing'eni pod oywa ding gi ng'at machielo nikech nyocha siro ng'at machielo kaka ukia gimomiyo gigore unugoru nikech gigore to kasama koro gise loso kindgi un pod udong kugoru ajawacho ni kata mana ng'at manyocha kwa chumbi icho gi lweny kayiem nikech okosir ng'ati kin joka dok kware chumbi to kamidwa kwae chumbi koro onge koro nyakinonde kaka japenya kwa mga jwang emomiyo VOJ kata kineno ka jo siasa gi yanyore kamano jopiny nyalo paro ni jogi wasigu mok modhre pi to ne kata mana nyocha ni mana ranyisi mayot Sabina Chege matuo sani ne hospital dineno ka ji odhinene makata mana Murkomen giri joma Oscar Sudi gini magi yanyore ga go e pap nikech ang'owa jogo ng'ere e yo mopogore kaka wan waparo kidhi e bunge kacha na sio bunge higni mang'eny kidhi e bunge kacha tido ka jogo madho chai to ginyiero go nyoro chano gowa ma to kiny wan kod ini wacho ma kiny wan kod en tugo moro kiny wan kod uboneno ini wacho madho chai ng'ato kech gin be gin gi riwruok margi mar Saga e bunge kanyo ma giholore nyaka pesa en riwruok mar Saga koro dhi hol iyudo ka ng'at ma sami ne TV tena ko yanyo wadgi to dhir wadgi mano yanyo no bwana ketna sei kama no be alon moro to nyithindgi kanigi birthday basi ido ka nyithind ng'ani odhi kacha chande to kiny giyanyore kabisa pap kucha chande koro jopiny pani jogi wasigu gitugo mana gi pacho koro miyo anapa ni ng'ata manyalo bedo ni gore nikech siasa
mano ng'ama ofuwo mogik. Erokamano. Mandago nowacho ni jogo yanyore kamano to ka gitieko chokruok ma ng'ato ka ng'ato donjo e mtoke to ng'ato golo simu ne wadgi. Mama ametengeneza dina, si ukuje dina. Si ukuje. Ilikoro parie. So japiny yo mayot minyalo thego go lwenye kind jogi en mana kokalo kuom ombulu. Kende. Ing'eyo chandruok ni, ing'eyo gimidwaro, iwinjo sera maggi, ing'iyo ngima ng'ato kako osebedo, kako osewuotho ne ji, nikech miriambo to kinyal riambo. Aneno ka migosi William Ruto wuoyo kanyo to weche ariyo mokwongo wacho ni I have a plan and I have a strategy. Kor ka paro ni wiyo paro ni en cha gini ok en mara. Kor ko chako ni we will. Joma somo iluongo ni body language nyalo ng'isi ni mano kende oromo ng'isi kuma pache nitie ni mae ka yudo to an gi plan, an gi strategy. Jogi onge. So ijapiny nyaka ibed gi plan, nyaka ibed gi strategy, nikech sama nyathini ok som, in ma nyathini ok som. Sama ok inyal thiedho joodi ka tuo, in mok inyal thiedhogi. Sama ok inyal dhi wuoth, in mok inyal dhi wuoth. Plan nigi strategy ni e kura. Erokamano. Nikech ng'at siasa cha to plan nigi strategy en in. Kako nyalo tiyo kodi mondo yud gima odwaro. Erokamano. Olokore giro hala nyakwara Ramogi. Kaka wanene Malaki Orondo kani Mombasa. Aneno ni DP Ruto timo siasa mar miriambo, propaganda ma ka ok jo Kenya ogoe kura mariek to Kenya nyalo bedo gi koko e yiero higa ni ende. Gima kwayo en kwe makende, usera margi. Penjo mar ango maka joma ni president nyocha otimo nyasi mar Jubilee kendo noluongo gai mar Odhiambo kod mar Wiper kendo Kalonzo kod Raila noyuoro. To kane gitieko koro gidhi e nyasi mar Odhiambo Kasarani, Kalonzo ne onge. Jo ma usomo ang'o kuom gini. Amor kod siasa moriwore kanyakla kod dongruok. Siasa nyaka keno dongruok, ok siasa thore manyalo nyumoya otodo machandruok. Maka jumo oyawre. Mosna jo Ageyo kod Odhiambo amor ahinya gi kaka gikolo weche mag siasa. To Musalia Mudavadi yande owacho ni jakom notero mana dongruok e gwenge mag Nyanza. To apenjora kani to Musalia Mudavadi nobedo nyaka vice president osetie ngas mani malo mag sirkal. En dako ng'is jopiny gik mane osetimo ne ndalo mane oserve e sirkande mopogore opogore. Maka joma jalup jatend piny Kenya William Ruto ong'ama riek kendo ong'e somo pap kaka ringo. Mane omiyo jo ODM gi jo Azimio kik rule out en heavyweight nyinga en Odalo Geoffrey ikona kanyi ni wuok gwenge mag Uriri. Machielo kainde be wacho ni maka joma an Joab Olielo. Penyna Charles kod jo Ageyo ni bende Uhuru nigi jakom adier to bende Kenya madiere nigi jakom adier nikech Uhuru ni mana kod kura achiel kiwuothe ground joka Ruto neted nyocha ane gwenge mag Kirinyaga County kocha to naneno ka tuak masagana no ne charge mane okonyo kata mana jakom. Mokwongo mago penjo matek mopenjo ma onge ng'ama nyalo duoko sani nikech ano nikech mokwongo kata sagana no kane dhi konyo ok nonyal konyo gi ndalo achiel ni koro loso kawuono ai kin korido ka pach ji olokore. Siasa ok dhiga kamano nikech gik mowacho gi nitie joma ok nowinjogi. Koro nitie joma bo dhi pimo ne jomoko ni nyocha winjo kaka jatelo loso kama kaka wacho no imedo pime kaka ndhathe gi adieri mare lal. Koro gima nyalo timore bang'e no to ok wanyal wacho. Mak mana ni adier mar wach en ni jatend piny duonde opogore gi duonde ng'ata ng'ata. Kata gi kura achiel to pod en jatend piny. En jatend piny nitie gik mang'eny ma joma nitie e Kenya kae ing'eni pod wan kaka jo Afrika mos VOJ. Wan kaka jo Afrika kae nitiere kaka ng'eny joluoro telo makinjo ka jatelo loso kata kok iyie kode to nyaka ibedie piny mipare ni to ang'o ma wuoyi ni wacho. Ineno mano wach machielo mano wach ma nyaka wang'i. Mar ariyo ing'eni siasa mosebedo kagore e Kenya kae en siasa mar libamba. Nyaka ing'eni to kathurwa kucha chande en ng'ama wuoyo, ng'at paradi ma wuoyo to ji winjo. Ka en Rift Valley ng'ama loso to ji winjo, to masawa mar Kenya ng'ama loso to ji winjo. Gima notimore bedo ni migosi Uhuru Kenyatta notiyo gi migosi Ruto kuom higni 5 go gi campaign kaachiel kendo chandruok ema noriwogi. Koro nitie jomoko ok thurgi kucha chande ma pod neno ni
kaka nuchando rugi jalup nini kaka ne utiyo kode maber chande pok ilero no maber gimo midwa ni mondi we koro wan pod wachung' na kar tiendwa kacha chande koro en gimi nyalo wach ni experiment chali bo nyisa ni luongo nang'o gi dholuo matimore kacha chande ma kapo ni jalup jatend piny oloyo kura masawa mar Kenya bo nyiso ni siasa marwa osechako lokore e yo maduong' kabisa ok wanyal bet ka to wach ni ok onyal kech onyalo king'iyo sani pod odong' mana dweche matin to gima nyocha jatend piny owacho nitie kura modhi loko extent modhi loke ma koro pod wakia nitie kura ma idhi go ne migosi Raila Odinga nikech gima nyocha jatend piny owacho sagana to gi gik mobro timo koa kaeri kadhi nyime kucha chande extent kata ong'ala mane ma odhi mede kanyo to koro ok wanyal wacho nyaka warita rita to mogik ka wacho ni awinjo ka wuoyino penjo ni to be joma sawa mar Kenya nigi migosi Raila Odinga adier mar wachen ni jalup jatend piny nodonjo iye kucha kabisa ma en nokwalo ng'wech kabisa kendo en gi mbi malach masawa mar Kenya gima dhi timore ni koro koa ka nyaka dwe mar 8 kae ma koro lweny nitie ing'e ni Kenya kaeri siasa donjo ga kare kodong' mana dweche matin kende migosi Mwai Kibaki Raila tosha moro ma wacho gacha notimore tarik 14 dwe mar 10 dweche ariyo kapok yiero to yiero no nodonje wang'e koro hapa ni pod warit matin ero kamano chas kadugo to wabro mi thuolo in bene mondo ke wachno nyakwarom Gajwang' wabro kawo yweyo moro madundo ka waduogo to wabro tumo weche moko buora kadro koda chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono iwiki wil bende inyalo oro ote mari mar SMS WhatsApp marwa bende kaachiel kod bende Twitter handle marwa gi Facebook fan page marwa kete mana kama en Ramogi TV kod Ramogi Radio. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito oken kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App kik ibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kwongo lande download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. *487#. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. *487#. Fast, reliable, convenient. *487#. Lipa bills bila stress. Webedo resisu. Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Okadwa neno minwano. Enang'o? Skati. Ochal gi mari. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Kiteti e kaunti ka kila ng'ato nitie kuma nitie. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima nyar kochia. Ma enang'o? Koso baba is here also. Nyar kochia tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 mar otieno. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum to ok thum athuma thum mamit sidan wakelo thumbe ma ukwayo en reggae wake wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit waparo nu chien gi thumbe machon muhero wadonjo kod sukus e sama chon kitai kod DJ Vic mana e ngoma wake pile pile kik bai kata matin.
Mara kamano nyakwaronga jwang wane tilo mogik mar kaka wanene bang yudo weche manyien adimba kod Ken Muga era Ramogi Radio kanyakla kod bende somo ote mag jopiny Ramogi TV yokinyi makono Charles wach manager winjo moro penjo ni kapok wadhi e twak mar adek ma bende bro nogolo chenro kawuono ni endi. En ang'o minyalo wache? Ng'ato nopenjo ka ni to bende jakom ni kombulu bang jatend piny Kenya yango ni dhi sire lwedo. E masa mar piny Kenya kaendi. Kanyocha ni winjo mbaka manigo sagana. Migosi uru achiel kuom gik manawacho en ni koro wadwa ni mondo wawuoth wuodhni wadhi kuonde duto te mondo wang'is jopiny adieri nikech miriambo oselandore gaming'a. Gin bende ging'eyo ni romo achiel no ok dhi loko pach jomasawa mar Kenya. Adieri mar wach mana kaka jo wacho Migosi William Ruto nosesaso e piny kendo en gi mbi masawa mar Kenya ma ok onyal wuondore. Kuom mano aparo ni nyaka warita wang'eni to kaka koro piny dhi keny maduong' moloyo ing'eni iwacho ni jumba ariyo koro winjruok mar Azimio ibiro chaka yanga ma koro riwruoge gi duond buche mopogore mag siasa to Kenya ka odiochieng' achiel e siasa duong' maloyo bor malo kata mana higa en gima mapile gik ma pod nyalo timore pod thoth mokalo so aparo ni mane gima nyaka jothuru wang'e odiochieng' achiel no nok nyal loko gik moko dichiel gima koro warito neno en to romo no omedo okelo pogruok koso gik moko dhi donga kaka nyocha ne gin motelo. Mar ariyo en jawinjo moro penjo ni to owacho ni Migosi William Ruto ok nyal kawo mayot. En adier manga mosebedo jalup jatend piny kuom higni 9 ma ung'eyo kaka piny ringo nosego kwande manga ma bende osebedo jatend migao oseringe Kenya manga ma bende osebedo ka somo kaka siasa ringo. King'iyo siasa mar Migosi Ruto sani paro ni siasa mane Migosi Raila Odinga goyo chien kacha pogruok en mana mar kar weche ma ok adieri go to ndalo moko nyocha nineno ka Migosi Ruto ne nyaka dhi e chokruoge 10 odiochieng' achiel ma jomo ng'eyo Migosi Raila ng'isi ni utieko saa 5 otieno weni koro ji dhi nindo to saa 11 winjo ni en Mombasa to nuweru Nairobi wara to kara en nang'o. So mano nitie mano en a positive en teko ma en go mokwanyal wuondore. Teko machielo ma en go en ni no osomo siasa mar jaduong' Moi mong'eyo ni kidwa saso e piny maber tidonjo kokale kanisa kisedonjo kokale kanisa ti iolo pesa e lwet jopiny man koro jopiny weri awera mano bosetimo kuom thuolo malach mokalo no kano chando nyaka Migosi Uhuru Kenyatta mowacho ni pesa mikele kanisa nyaka unon samore en pesa mokia motimore nade so mano benitie so mana kaka jo wacho sama wantie ni pod ok inyalo wacho gima bro and kweth mar Migosi Raila Odinga bong'eyo ni Migosi William Ruto ok nyal kawo mayot. Emo mineno kijiwo jopiny ni kusiro Migosi Raila Odinga to nyaka utim ang'o nyaka ukaw ombulu. Kusiro Migosi Raila Odinga nyaka ubed emo winjo kowacho ne kijende ni nyaka ubed jolweny motegno. Jolweny gigi mag lweny gin kura gi kipande. Kane Migosi Ruto yo weth dikoro kichandre gi mano dikoro giling giрита tingo muma. Ng'ato penjo maber ahinya. Wagoye mbaka gi jo sama wane yweyo. Kalonzo nyoko dhi e romo mar ODM to nyo dhi e romo mar Jubilee. Tiende nang'o? Ing'e ni higa mokalo nitie kama ne Kalonzo wacho no sesiro Migosi Raila nyadidek ma ok oneko nyalo sire kendo. En be koro neno ni ber en be koro neno ni en be jothurgi wacho ni in be isetemo koro wang'ni wadwa ni mondo ichung' mondo koro udhu thegru e debe. Taparo ni en bende oseng'iyo kaka siasa ringo. Nyalo paro Mama Ngilu nyocha nong'ise ni oyo in koro donje Azimio. Azimio ni kisefwenyo nitiere duond buche ma donje achiel kachiel to nitiere jok ma bende donje koriwore. Ni neno ka riwruoge moko duond buche buora nyodhi oriwore gi Jubilee koro gidwa bire Azimio kapok Azimio moka yanga bang' jumbe ariyo. So gima timore kata sani jo oka nonego be ni keto kogno e winjruok kawuono ni makoro chore nyime malingling wacho no chore nyime nikech gin giwegi giwacho no chore nyime kech wayudo ni nitie duond buche mag siasa ma pod dwa riwore kodwa e oka mondo ka koro wadhi keto winjruok mar Azimio to koro waketo winjruok ka wan kodgi to malingling mwayudo to wacho ni otemo manyo kaka onyalo donje Jubilee donje winjruok gi Jubilee kaka oka mondo ka koro gidhi Azimio
to koro gine buo mabul mar Jubilee. Gibedo gi duol. Ma kapo nono ni koro nitiere kaka ng'ato dwaro okumba to koro tend Jubilee ma nyose wach ni Migosi Uhuru Kenyatta e jatende. Koro ema wuoye loe. Nikech adieri mar wach en ni Azimio ka to joma nigi duol mapek moloyo en Migosi Raila Odinga gi Migosi Uhuru Kenyatta. Kende. Ting'eni ng'ato kaka Kalonzo Musyoka ni kama tek ahinya. King'iyo siasa mare kaka chali wache, no wacho ayanga ka ji winjo. Ido bedie ng'at mofuo mogik ka yiero mabiro ni ochakore yo Migosi Raila lwedo. Ting'eni jo siasa to nyalo loso kamano. To sama koro kinde ochopo, tido ka koro nyaka ilok pachi. Koro sami loko pachi no kinya chiwo ati wach nyan kawuono loko pachi. Nyaka itir process moro nyaka inyise jopiny ni gini ok ne en gima nadwaro, to koro waneno ni Kenya ni duong' moloya. Emomiyo ineno ka koro nyocha nadhi mondo ariwra gi joka. Koro konya chiwo chieng' moro to wacho ni an kora dwa ni mondo asir Migosi Raila Odinga. Ok chalna nodhi wacho gino. Odwa ni mondo donjie gini through kokalo kuom Migosi Uhuru Kenyatta. Mondo koro ong'eni en odonjo kaeri keto odhi kata nyiso jothurgi an kaka pare gi mobotimo. Obo kata nyiso jothurgi an gi chacha dong nyocha nuwinjo ka wacho ni to bedo ni an gi luor kabisa kuom jatend piny. To koro nuwa bet kode mo wacho na ni gini kama e kaka mondo watime sani mondo mbele kucha chande oyawnwa thuolo kaka wanyalo timo. Koro en odhi nyiso jothurgi ok ni an ok atim gini nikech ayie gi Raila Odinga, atimo gini nikech luor mamiyo jatend piny. Koro miyo konya uru e yorni mondo lek ma jatend piny nigo mar riwo Kenya ochop kare. Koro emomiyo no ka obadhore kamano ok onyal bira ni koro en odwa ni mondo odonj kako donjo no. Odwa ni mondo oluor koni odonj kokalo kuom jatend piny mondo koro wach ni gini koka koro iwuoye mesa to koro en mana Migosi Uhuru Kenyatta ema wuoyo gi Migosi Raila Odinga to wuoye lo jo oka mabende bobedo no setima ngoa osedonjo gini kocha chande. Koro emomiyo kae bochuno ni mondo warit matin. Ing'eni kinyalo paro wuon Kalonzo Musyoka no wacho wach moro ma be Migosi William Ruto gi josiasa mamoko nogoego mokalo. No wacho ni Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa mtu wako wa mkono. Jaluet jatend piny Kenya. Nyoro kanyo gini romo mar Jubilee nyi winjo gima nyo wacho. Mheshimiwa Rais, I want you to lead this process. Riwruok mar Azimio. So gima jo wacho odwa donjo to kako donja chinge maonge. Nikech koko donjo to oneno ka onge kuma nyalo donjo. Nikech ngeni somo jomoko bene wacho ni chal ka gima odhido ka thuolo osepong'. Kivuta Kibwana nika, Governor ma Machakos nika, Governor ma Kitui nika. Koro chal ka gima gino thung'e. Thuolo osepong' to ing'eni in didi mise dhi e nyasi to iyudo ka ji nosebet tigolo ni ng'ato mondo ibedi. Bedo ga matek ahinya. To dongi golo ni ng'ato mondo ibedi. Koro gie sani ok wanyal wuondore. Mana kaka Migosi Raila Odinga ema oganda luo ng'iyo maonge ng'ama chielo. Kaka en bende kata doko ni ntiere Kivudha, ntiere Governor Mutua, ntiere Governor Ngilu. Kalonzo ema pod wang oganda Ero kamano. Mopogore kod mano nyakorongo jwang' med mana oro ote magi podi mopogore kod weche mag siasa mag piny mabende pod biro medo luwo kendo koloni kokalo kuom chenro mopogore Ramogi TV kod Ramogi Radio. We bende kikwil ne chal kagima dongruok ma kaluo osechako guro tiende malong'o. Tinende telo mar Kenya Airports Authority dhi nyime kod chenro mar bero kata kongo alap mandeke malichota mane kaunti mar Migori e yo mabende jolonyo weche mag yuto mar oganda wacho ni biro nyayo weche mag ohala kanyakla kod weche mag limbe e imbo mar piny Kenya miluongo ni Western Tourism Circuit. Ma en report manyalosno kanyo kod jafwambo gi keyo marwa Jojuma kanie kaunti ma Migori. Geno koro biro e paunde kino malichota mantie kaunti ma Migori. Kata beni koro paunde keni koro poko yawa yanga. Paunde geni ikini wuoth mag ji kaachiel kod mwandu mag johala. Ndeke mating'o jowuoth to ahinya jolimbe osechako pielabni kendo johala mathoth e kaunti ma Migori kae kontiere kod geno mar yuto mamalo. Alisa Chieng' ma en johala e paunde keni malichota kane poko med lose wach ni ntiere kod geno ni ohande ma osebedo ka ochung' nikech gedo mar paunde keni koro biro chier kendo dhidho malo. So ani odwa bedo international. Koro ageno ni limbe dhi medore, welo dhi bedo mang'eny.
kaluwore gi koro kako ochiele offense go ber mopogore security sani koro nitiere. Asebedo ka geto welo ma oko ka gin kaka wazunge tourist amasebedo ka geto nikech gin ema gibiro kaka gidhi Tanzania Tarime. Chiendo mar loso paw ndeke ni Malichota oserumo bang' kane ochake moloyo higa achiel mokalo, chiendo ma osemunyo omenda mabende koro nyalo romo $243 mabende oweyo ka lach mar paw ndeke ni koro medre ka weche rite kwe be koro ridore. To nyaka ne kawuono ne pok wabedo ka uso ka kaluwore gi loso manyocha dhi nyime. To kuom sani naneno ka giseyawe kendo ndeke sani biro. Koro poko imiya chance mondo mi adonji, mondo mi ausi. Mana kaka joala mamoko, achieng' penjore ka gibiro yudo thuolo mar ohala e paw ndeke ni kawre nyaka sani weche rite kwe koro ridi ma okalo. Ne wakwayo mana sirikal kaka an asebedo ka uso ka mondo ayud chance mondo mi adonji, mondo mi lwasi maber obednwa kaluwore gi welo kaka welo donjo to koro anyalo bedo ni ayudo gimoro matin wachulo ne nyithinde school fee. Nende ne paw ndeke ni Malichota koro biro medo yuto mag joala mopogore opogore. Kata kamano go mar gima duong' en ni koro ket lwasi makare mar timo ohala e alwora ma paw ndeke ni. Be sincere and be frank, occupancy has gone up after the corona level went down, and we are receiving so many guests from outside when they are flying all the way from Nairobi, landing through our airport, which is being opened very soon. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ya George Juma ku report makamano nyakor mga jwang. Charles gi jo gik makamaka waneno to chal gima onego beni koro mo to penyo to gin thuolo mage mag konyruok ma oganda wa koro nyalo yudo kokalo kuom biro mar paw ndeke niendi. Wibe Kikwil Kabunde no wach ne kabisa kendo jo Homa Bay County ne oyudo thuolo mar ngero jowete gi mamoko moko counties mamoko. County masia kama bende senior ae moro be awinjo ne gero nusega giboro. Kaito jokisi bende nitie moro migero soneka kacha. To ma weyo paw ndeke maduong' ma Kisumu kama chalo nade? Mokwongo amor gi gima miyo ma waneno Lichota notimo. Oneno thuolo kar mondo linga to osechako tero tiende. Biro bedo mayot mondo mi kaponi koro paw ndeke no koro osechako tich ayanga welo koro thoth to gin e jok manene kanyo manyalo aparo ni mane gima ber, mane gima wajiwo jothurwa kinde duto ni sama thuolo mienjo to nego beni ng'ato ka ng'ato kao kare mondo mi ikri ne ber mabiro bang'e. Aparo ni mano gima duong' kidhi Kisumu e paw ndeke ma Kisumu nitiere Wood Game War Bandi. Ni nice to see you. Ndalo mane paw ndeke ma Kisumu cha pod tin e bathe kocha en no nana go hala no kakoro no yawo paw ndeke maduong' ni ten moyudo thuolo mokwongo mar keto magawa. So aparo ni mago gin gik mabeyo. To ipenjo ni to pewe mag ndeke mathoth makoro yawogi ere kaka gidhi bedo gi paw ndeke ma Kisumu. Mokwongo ing'e ni paw ndeke ma Kisumu en oduong' malogi te. En olose yo mandeke nyalo wuokie achiel kachiel kadhi e pinje maoko. En rang'iny machalo mar paw ndeke ma Mombasa kata Wilson ok ni rang'iny maket gi mano. To ineno ga ka ahinya to ndeke mawuok Ulaya Ulaya ma ugwe, Eastern Europe. Githoro mo kuonde ma chalo kuonde ma koro lweny gore gi. Githoro bira achiel kachiel nyaka Mombasa. Welo lor Mombasa te gidonjo kanyo gitieko ndalo buora koka gichako timo limbe e bunge mag le. So kata mana Migori giri thuolo makamane magiyawo gitimo gima Kisungu luongo ni supplementing. Koro gibiro jolo paw ndeke maduong' ma Kisumu. Ka ng'ato kamoro koro puro maua Migori to mondo maua chop loka piyo to nikech ndege ok nyala e pap ma Migori madhi loka nyaka wa Kisumu. Koro ndege matin nyalo gole Migori to kele Kisumu to ndege maduong' koro gole kanyo kaka wasungu man Naivasha jatimo. Nitie ndeke ma Naivasha gi maua to kelo Nairobi titero loka. So mana achiel kuom gima chielo en yore mag wuoth. Joma timo limbe nitiere gimoro miluongo ga ni Western Tourist Circuit. Koro ing'eni welo nyalo donjo gi Kisumu to gitimo limbe kata Mega gikalo Kogelo giri magikal kata mana Mageta giri ka gidhi kamano
thim licho hinga giri to koro idho ndege gi lichota ka koro duogo Nairobi kata kodhi Masai Mara kaeto gidok. So en gima gibiro sirore lwedo. Aneno ka ne chiro maiye ka to nitie kaka odhi bago Kisumu nikech ng'eni sani ji mathoth madhi Migori kuonga chopo Kisumu koka gikawo geche. To ne king'iyo picha malach moloyo to en gima dhi kelo konyruok ka ji otiyo kode maber, ka ji oyawo wigi. Nikech jomoko nyalo wacho ni thoth king'iyo kata mana kembe mag ndeke ma sani koro wuok Nairobi kaka dhi Kisumu odwa medre mokalo kuom higni maromo 3-4. Tiyudo kanyo jo taxi ma jomoko kodo to dhi godo Kaluo. Odwa bedo mang'eny mokalo kata mana nyamburko mating'o jowuoth ni. Ma koro ng'iso ni ng'ato instead mondo dhi Kisumu kuom ranyisi jo sirkand kaunti ma Migori gilalo mana lichota kanyo to weche gisetieko. Kaeto dong lichota kanyo be gibiro dwaro geche magolo gi kanyo matero gi office mag sirkal nitie. Senior apani penjo mi penjo e pacha to kapani mane penjo mokwongo. Ni gini dhi timore nadi gi paw ndeke ma Kisumu nikech ing'eni sama wantiere ni wan gi gima Kisumu luongo ni free market. Tineni inyalo timo handi moro kamoro amora ma thuolo yudore. Kako handi no dhi affect ohala machielo nikech nyaka waluonge kamano. Mano to koro idhi nen nyime kucha chande nikech kwa penjo no kamoro chal ka gima wacho ni onge demand maber mar ndeke gi. To ka onge demand to ginyama bet kanyo kata dwe achiel to be wach no ruma kamano en wach malit winjo to mane adier kaka uchumi ma olondo ma nyasani timore. To anapani wach mar pe mag ndege ni apani gini 2-3 mokalo ne nitie penjo ilano mano penje bunge. To Kenya Airports Authority no wacho ni gin tijgi iketo gimiluongo ni infrastructure, gimiyo kama ndeke go nyalo lande kama ginyalo timo. To koro decision kata ng'ado bura kata ng'ado paro ni an kora dhi keto ndeka mondo bed kaka dhi Migori, mano en commercial decision ma ng'ato dhi ng'iyo kata to Migori kan tie demand maber, nitie ji madhi ga Migori kama ng'eny. To nyaka wang'e ni en mana pinje wa ma Afrika kata Kenya kae ma wach mar wuoth mar ndege ni en gima lich ahinya. Kidhi kata mana Europe, Ulaya koni, iyudo ka wuoth mar ndege yot kabisa ma iyudo ka ng'ato wuok kae to dakika 15 idho ndege dakika 15 isechopo kuma idhi tieko gima idhimo kendo iduogo. Kendo nengo ne koro gore. Sani nengo mar ndege ni pod iyudo ka ong'awore kinde malach. Pod wakawo ndege ka gima lich. Gima joma nigo. Anadhi mana kuro gi ndege. Koro bedo gimoro malich. To nego beni en yor wuoth kaka mora mantie kaka ng'ato nyalo idho nyamburko kata ng'ato nyalo dhi gi boda kata en mana yo mar chopi kuma idwa timo ang'owa kuma idwa dhi. Koro lure ni to be an garaka mumeda ni mondo achop kae bang' dakika 30 koso an gi time anyalo dhi ata idho mtoka kata chopo. Mano koro decision ma ji bo make. To nego beni gino thuolo mar dhi gi ndege no nitie. Koro in iwuon emiwach ni kawuono to kane kadhi gi ndege nikech adwa ni mondo araw Kericho kata kaw kiang'o mondo adhi. Mar ariyo nyaka wang'e ni piny kaka medo lokore, kaka uchumi medo bedo maduong', nitiere gik mang'eny mapok nitie gik mang'eny mantiere manyalo timore kata ohelni mopogore manyalo timore thuro mapok wafwenyoga nikech piny ok oyawore maber. Sasa ma piny oyawore kamano iboyudo ka wang' ji be timo ang'owa, wang' ji be yepo ni to kara girani anyalo golo ka piyo tatero Nairobi dakika matin kende to semana chopo. Tiboyudo ka jomoko bo biro bedo ni koro piny oyawore wuoth yotno. Yudo ko ohelni moko chakore. Koro anapani ma en gima ber. Nyaka wang'i kuma piny dhiye. Kik wang'i mana gima timore sani. Nyaka wang'i kuma piny dhiye. Kisumu Airport onego bed ni en international airport. International airport opogore gi pew ndeke matindo mantiere e kor gwenge. En onego bed ni odil gi gik ma ae pinje ma oko ahinya. We kata mana ni wadhi Kisumu ni mano to bera nyaka ji med mana idho ndege ka dhi Kisumu. To onego bed ni wapenjore gimomiyo ng'ato ok nyal wuok Amerika to dhi Kisumu direct. Onego wapenjore gimomiyo ng'ato ok nyal wuok
kata Ghana Accra to chop Kisumu tini onge demand maber kosango mage penjo monego be koro wapenjore kama ne kaka yawo piny kama koro wadoke ni ohala dhi bedo mang'eny East African community ni ndege onego be ni wuok Entebbe to land Kisumu mano dhi bedo wuoth mayot mane tiend international airport en gimoro ilano otudo piny king'iyo ka ng'ato dhi America inyalo wuok Nairobi ka tidhi land New York inyalo wuok Nairobi ka to kata be ni kadho kuri kadho Ethiopia kata kadho Europe kama ti land kamoro ni Houston Texas kata land kamoro ni Los Angeles gina towns kata cities man ti America okochuno ni koro ni Washington DC and capital ni Washington DC no en airport mo matin ma jibe ok dhi kata kuro mang'eny mane kako nego be ni piny yaore ma kata mana airport ma Eldoret ma Kisumu ma Mombasa nego be ni inyalo wuok e piny moro ma oko ti donjo kanyo direct okochuno sani ok ka ji aloka to ni kani biro Nairobi kore kichake ka moro ka dhi Kisumu kata timango ido ka yore ok podok yot katieko yot mar wuoth konyo piny king'iyo kata mana gik ma jolony wacho kaeri wuodh ndege e Kenya kaeri king'iyo contribution mare mar yuto ma Kenya ka en ata malo chiegni 4.6 kana ng'iyo records moko mikelo mana ni wach mar wuoth gi ndege matimore e thurka tieni gino medore nitie wuoth matimore e thurka nitie wuoth mabe timore ka dhi e pinje maoko koro wuodh ndege ni en okang' machielo mar dongruok mamiyo koro gik moko timore piyo piyo samo handi timore piyo piyo no iyudo ka koro timo ohala bedo mayot nitie joma bo wacho ni to ka koro kata biro kae to gini dwa kawo ndalo 3 mondo koro ka gik ma goods na ochop kuma dwani mondo gidhiye koro ma ohala nade koro napani gini kaka wapare man an kaka nene en ni waneni ma en thuolo machielo mar yawo en kinde ma yawo thuolo mopogore opogore mag yuto motenore gi weche mag wuoth motenore gi weche mag tourism kata limbe matimore thurka to Kisumu airport to bo madhi nyime wamanye yore manade minyalo losgo thuolo mar mondo bed international kaka iwacho nogani to lokruok ng'eni en gima osiko joma riek wacho ni ka okidwa kokikori ne lokruok to lokruok biro loki e penjri ane gimomiyo ipani ng'ama Kisumu kadhi Siaya ochuno mana nyaka oidh mtoka do inya tiyo ga piko nyalo tiyo gi inyalo wuotho idh mana mtoka pogruok e kind ng'at ma jolony wacho ni pogruok e kind achiel kuom gik makelo pogruok e kind joma chando gi joma nigo en kaka gitiyo gi thuolo time management odiochieng' kodiochieng' jamoko gi ng'amo dhier nigi seche 24 to koro achiel kuom gik mamiyo ng'ato bedo gi mwandu en kaka otiyo gi dakika ka dakika kuom ranyisi kia Migori ibiro Nairobi ibiro gi nyamburko ndalo manyocho lor wuoth motieno cha ing'eni nyaka igo kwan ni tadhi nindo nang'o tadhi chiemo nang'o kasetimo gima timo ni mondo kinya duogi samoro ka koro ndege obiro kamano to pesa mi dhi tiyo go cha oromi dhi mi duogi mi ninde odi mi dhi nyime gi ngimani ma idhi mano galko so mage gin gik moko ma nyaka wapar nyaka wang'i kizungu wacho ni look at the glass as half full more than half empty ne ber manie iye kapok ichako ng'iyo rach manie iye erokamano e clip ma bende jojuma olosnono endo kata mana sigana ma bende jojuma olosnono endo miyo no wacho ni tikara mana jolimbo moko ma wuok kata mana e pinje malibamba wachalo Tarime kata joma kolor to gidhi nyaka pinje malibamba Tarime Tanzania matiende ni nyiso no okelo tudruok e kind piny Kenya kod pinje malibamba bende ka ng'ato kamoro japuonjre masomo historia o Amerika achiel kuom mbalariany ma Amerika kweth mar jopuonjre ng'eni gihero ga wuotho kamano gidwa somo historia mar jaduong' manosenindo Julius Kambarage Nyerere Butiama ing'eni chiegni gi Tarime machiegni gi Migori maloka ka Nairobi chiegni koro ajagani lor Nairobi koka gidwa kawo nyamburko nyaka Butiama to ginyalo lor Migori lichota to ging'ado tong' to gin to wawacho ni wan jo East Africa Dero kamano udongo mopogore kod uto weche mag limbe kachiel kod weche mag gin kito hala mag ma jo akoro nyaka ber goge ekruok ahinya jo ma wuok area mar Kabunde jo manitiere Lechota
e sama bende koro ito yepa yanga mar paonde ke niendi senior chaliong'e weche mag ohala makono moloyo but apani kawache mana ma ewiye kanyo en ni ohelni ma ndege konyo gin ohelni ma idwa ni mondo tim piyo piyo ka en gima nyalo kethore ineno ka en gima nyalo kethore ma kowuothe ndara kaeri seche 12 kata seche to gino nyalo kethore ko kata ok bed ni gin gik mag pur inyalo yudo ka nitie gik mag pur ma kamoro nyalo lewo ka nitiere moro be nena wuoth madwa ni mondo achop kacha piyo nikech nitie gimoro ma nyaka los kocha chande kendo chaka duogi kata kasa makoro isechwalo mwandu ni mag ohala go osedhi tidwa ni mondo koro ichop kacha piyo piyo mondo koro ka nitie gimoro midwa ni mondo itim kucha chande koro wach mar ing'i kito handi en ohala ma dwa ni mondo tim piyo piyo kosa en gima nyalo wuothe ndara ok ochuno ni koro gik moko te nyaka donj mana ndege kanya ma nyaka wapar ok ochuno ni gik moko te nyaka donj ndege to wang'ini ohala mane minyalo tim mar ariyo en ohala mar wuoth joma king'iyo joma mar limbe nitie jomoko ma kaka koro joma wacho kamoro nitie otende moko ma ji bodwaro nikech koro wuoth bedo mayot koro kata joma nigi otende moko machiegni koro achiel kuom gik minyalo medo sama koro itimo marketing kata sama koro isero ji mondo bi iwacho ni ng'eni ang'owa biro ka koro yot nikech iidho ndege tisemana chopo kaeri koro mano be dhi bedo achiel kuom gik ma wanyalo sungo kaka johala iwach ni kaeri bire yot dong'ino kaka iwacho ni gini chiegni kia nang'o chiegni gi town kiang'o kaka same koro iseri mondo idhi idag ininde otende no koro imbe nyaka wayud kaka ohelni mantie machiegni kanyo motudore gi weche limbe koro nyaka wayud kaka airport kata wach mar ndege ni bedo achiel kuom gik ma koro imedo kanyo sama koro isero jomidwa ni mondo bi erokamano ma koro ngiso kata ni bende kata mana jowa mantie kod magawa e alwora mar Migori County kanyo rang'iny mar chenro kata services mar gi nyaka koro giket nyaka idh malo nikech ng'eni joma koro biro gi ji mopogore opogore here Victor paunde ke malichotani e weche mag ohala mar mwandu to kane konyalo konya ahinya nikech ok apar kolose rang'iny monyalo ting'o mwandu nikech ng'eni mwandu be kidwa ting'o gi ndege to kidwa ting'o chupni ariyo mag mor nyaluo nikech koro iting'e ndege ibiro dwaro ni iting'e tan mang'eny to kapar kolose e yo monyalo mandege ma ting'o osigo tan mang'eny nyalo piye aparo ni ka en mana ohala mar rwako welo mbola mar rwako welo kizungu luongo ni hospitality tiende ni magawa mathoth manitie kae koro nigi thuolo maber mar yudo welo sama welo ng'enye magawa tiende ni nyaka gichiem sama gichiemo nyaka ging'iew nikech ok wego tende te manigi puothe ok wego tende te manigi chak kata gwen tong so ma en thuolo maber mar kijana ma kamoro wiye chandore to nyalo timang'o ma en thuolo maber mar koro tero kwayo ni magawa moro an galot manyalo kelo ni pile ka pile ndalo 30 e dwe ndalo 365 e higa kata ka koro imanyo kuom jomoko achiel kuom gik magoga chuny ji gi miyo ji orak mar ohala en ni in galot ipure tielo moko 100 tiende ni in galot manyalo romo ndalo 4 kende koro dichienge modong'gi to ng'at momiyi tendano dwa golo alot kama nade so kae kama kendo koro jiwo riwruok kata mana miyo ma uso gik mopago kae kama koro kelo riwruok kata ka onge pesa to nyalo mako osiep gi joma ni nyabigege koro gimiye gigo to biro oketo kanyo sama ouso to oduoko negi pesa gi to dong' gi mare kijende bende koro riwore in pur alot dwe mar 1 in pur dwe mar 2 in pur dwe mar 3 ka wayudo tenda e hotel makama to watero negi alot higa te ma ok ni jumbe moko 3 to alot orumo koro gidhi manyo kama chielo so aparo ni magi gik ma kaber to onego kijende mane alwora makanyo no onego motegna ahinya mana kamano Joni gi wach moro no gigi ng'eni an amedoga mana wacho ni jopiny nyaka kony nikech ng'eni kata mana e Kenya kaeri wan gi tabu moro ni joma nie telo samoro gin giparoga wach telo ni e yo mopogore
tingeni telo nitire kisungu moro ma iluongo ni thought leadership, tiende ni telo mar paro. Tiende ni sama gik moko kama biro, joma wakete telo ma yiero ni ng'ane ino yieri ka in jatelo. Jotelo ok nyal bedo ni nigi lony kata somo matin kata information magin go tin molo ma jopiny nigo. Onego bed ni ng'ama jatelo ok ochuno ni en somo moro ma ji dhi e skul cha. Ng'ama jatelo en ng'ama somo paro. Ipenjori ni ang'o matimore e piny mangima. Ipenjori ni to Nairobi kucha ang'o matimore, to Nyeri ang'o matimore, to Uganda ang'o matimore, Amerika ang'o matimore. To kise somo paro kamano, koro ibiro sama koro iloso gi jou, inyiso gi gik ma bende nyalo timore. Tieni telo en nyadiriyo. Nitiere gik ma jopiny dwaro kabisa ma ginyise ni mato nyaka idhi timno. To nitie gik ma jopiny kia ni nitie, to thuolo nitie kaeri manyalo konyo. Gin gi chandruok to gikia ni konyruok ni kama nade. Koro telo en ni telo be itele paro. Idhi kuma gik moko yudore, tibiro nyiso jopiny jodalawa kaeri, thurwa kaeri, ing'eni wanyalo puro gima kama eri to konyowa. Ing'eni wanyalo timo gima kama to konyowa. Samoro en gima jopiny pok no paro ga nyaka nene. Timiyo gi paro. Koro anapani sama koro weche mag dongruok biro machal kaka ndege mabiro ni, machal kaka lony mopogore opogore, jotelo be onego bed ni okang' mambele kaeri ni gine ma ginyiso jopiny kaka piny ringo. Nikech kamoro adier mar wache ni samoro jayudo ka thurwa kucha chane, nitie ng'at moro ma kamoro pok owuok ga e gweng' kanyo, nikech ji odak mopogore. Bedo kaka moro kata mana ng'ato ni Migori kanyo to pok nodhi ga Kisumu nyaka ne nyuole, to en kata jahigni 40. Mano timore ga. Diere moko nawinjo kiwacho Mandera, sama koro kane wach mar tend gwenge ni obiro. Nitiere jaduong' moro, gweng' moro, mane nyalo yudo jaduong' ma jahigni 60, to pok noneno gimiluongo no osiptal. Masama ne koro gero osiptal, koro chal mana ka tourist attraction, gima ji neno, ng'ato dhi mane obiro goyo wang'e od thieth, nikech ang'o? Kibire ka wi bari to imiyi gimoro kiji ne ging'iyo gi miti shamba ma idhi kawo gimoro timadho, to wuoth bende tek, onge ndara. Koro kata mana dhi Mandera town cha, koro kata mana thurwa pod nitiere jomoko ma kamoro nyalo be ni isewuotho matin idhi limo ng'ato Yoma, ilimo ng'ato Sakwang'o, to kaka piny ringo to king'eyo ok inyal blame ng'ano, nikech mane kaka ngima ne osetimore osebet. To gimomiyo telo, wawacho ni telo ok itela tela ni koro ni iluongi ni mheshimiwa, itelo nikech ing'e gik moko matimore ma kamoro jomitelo ne gi ok ong'eyo. Koro isumo parono tibiro tinyiso ji ni watimuru kama. Mane gima expect kata mana pewe ndege mabiro gi, mondo jotendwa bende osum paro maginyalo bet ka gipuonjo jopiny ni kae kaka gini nyalo kiko beda ni wakelo nu dong nano ka kelo nu power mondo timre nadi ikelo nu watim ga ngeni wacho gani kech kiwacho ahinya to gibo wacho ni mano power ndege mar mheshimiwa fulani so and so injo ga kiwacho ni sama pok iwuothe piny to iwe ni meru e jatet mang'ula e wuothi bile chiembe bine mamo tiene ni sama pok iwuok e alwora ni tiparo ni mane kaka piny chalo wuotho ko mondi ne kaka piny chalo hie to Victor ka pok idhi nyime gima iwinjo jo wacho no nyoro nyogi moro chando pacha mokalo dwe mar 5 higa ni boma ma Kisumo bago romo moriwo pinje mag Afrika te koda ka moko welo moko dhia kata oko iluongo ni Afri Cities welo iwacho ni dibiro Kisumo welo 8,000 sani e sama koro ber nikech ing'eni jopiny oyiero MCA mondo dhi osum rieko miwinjo wacho no dongi dhi galimbe pinje maoko japiny oyiero mjumbe mondo dhi okel paro manyien japiny oyiero telo mondo okel paro manyien obiyo go kode mbaka ji 8,000 gi be wan go tende moromo Kisumo maginyalo ninde penje magima kabisa dhi chuno ni moko nyaka dhi kaka mega ni inyalo paro kane Kisumo obago romo mar tend gwenge jomoko no dhi nindo kaka mega jomoko dhi nindo Siaya jomoko dhi nindo nyaka Kericho macha higni adi mokalo kata mana chiengine ne madaraka kata mana madaraka macha higni adi mokalo kane okwa puonjore macha nikech ng'eni ka county ango gero hotel to jibro wacho ni county tindo donjore mane gero tende ok giger no andara to kiwe mano bet lach moloyo gima nyaka wapenjo na penjo osiepna moro iluonge ni Christopher ni to un kaka jo taxi ma Kisumo ka be usebedo piny mugo kwano mugo oula
ni Free Cities. Ung'ia nena ni bas koro wadwa loso mokwongo rate card. Ng'ata mawuok ka madwa dhi Kakamega wajuogo pesa makama. Ng'ata mawuok ka madwa dhi Kericho wajuogo pesa makama. Kae to mar ariyo wadwa miyore namba mondo nying ma welo go biro wuok go ka jo taxi ma Kisumo gin jomo bidhore. Kata ka ng'ato wiyo wil gi bag ne nitie joma biro dhi metho kamoro wallet dong e mtoka. Be useloso riwruok moro madwa loso no ohala mbele. Ng'ato kowuok kata wallet na nyodong e taxi jo taxi ma Kisumo beyo sana. Pare no gona simu mokelo na be useloso riwruok moro kech kanyo joma hati biro bire joma dwa mawelo kata mana pesa mag welo go to sama ango se mawelo to ngino ok bi wach ni taxi moro no maya jo taxi ma Kisumo jo kuoge so mano timo mana kokalo kuom winjruok to kama wach MCAs jo osedhi romo mag pinje ma oko gi ahinya pesa mitoro tiyo go nyaka koro pesa mar euro yando biro en dollar iyudo ka ng'ato kamoro kaka Kisumo koro international airport ng'ato kamoro wa Accra Ghana to ochop ndego piyo Kisumo to onge thuolo modhi owil go pesa mondo bed gi pesa ma Kenya to neno law moro maber kata neno gimoro mopa maber kata neno agulu moro mamiyo moro uso kata neno budu moro koro dwa golo dola mine kata jo ohala ma Kisumo be oseyudo puonje wi mae kaka dola chalo mondo kik jomoko be nganygi mae kaka dola chalo dola ma Amerika achiel rom gi pesa ma kama ma Kenya kama ka uguto thith iuso siling 200 to ng'ano mi $2 idwoko ne change pesa di koso onge change midwoko ne kech kanyo be johand ma hati biro bire so magi gin moko kuom gik ma telo kochakore piny koro nego be ni konyo go ji and mane gimon telo nego be ni konyo go oganda Musenya erokamano ahinya kuom gajwang' ano kasa bende koro mayo wang'wa gima duong' ahinya gima jo Ageyo kanyakla kod Charles Odhiambo temo wacho eni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko thuolo sani kod nitie mathoth mokalo iwinjo kanyo kokelo wach mar Free Cities Conference ma bende biro bedo e kaunti mano ma Kisumu en kitikruok mane ma bende wan go kanyakla kod chenro mag dongruok ma sani kore timo e gwenge mag Kaluo chenro mopogore mag wuoth mag wang' apaya mag bero sectors mopogore be in kod ikruok to thuolo mag manitiere ma jo nyalo yudo kata nyalo donje mondo mi gi yud yuto margi mapile ka pile. Victor Letni sani ng'ato koro idwa yudo kanie stage Kisumo kata Bank Square kacha ka gomba ka omera Free Cities alot nyocho anandika to nguko Uganda to dala gito ni Nyang'ande etie nam kacha to chikore Nyang'ande we kana nam to ochokore Bank Square ocho omera alot moro nyocho anandika e Free Cities omera jo Kapura alot omera ibro gomba kumango gimitimo kendi koso gimutim e gweng' moro bas wachope giko mar chenro sine Ageyo orumo pe manade ne ichwalo sambele uyu erokamano koro idwa ni mondo wach mogik yes weche to wasewacho mang'eny anapani kinde makoro wachope ni en kinde ma kapok waywago wiwa to wiwa wach mar kura cha no wach ni pod nitiere kaka inyalo yude kapok ni kawe mano mokwongo to mar ariyo ma wawacho cha ni wach siasa ni kik wakawe kaka gima kelo wasigu nikech jo siasa gin gima gitimo mane tich magitimo nitie jomoko ma nyaka ne nyuolgi tich moro minyalo wach no de gitiyo kamoro siasa ni emosebedo tijgi koro imbe tiya mari nikech siasa no betiyo mana tije kako nyalo konyore go en owuon to mogik nikikichwanyri gi jirandi nikech weche mag siasa unyalo go mbaka ng'ani en ng'at MCA makia ng'ato ma mbaka to jigo agoya to kiko chope kama koro jipogore paro maji chak gore maji bedo wasigu nikech waseneno mano katimore Thurka to jo siasa gikone bodhi winjore gi bonyiero gi dhi dina moro manyochi wacho cha to in koriwe ibedo kanyo gi jirani moku modhurugo pi nikech nyocho chwanyore wach siasa to jo siasa to sedhi nyime gi ngimagi koro miyo kanya mana dwa ni mondo wakwa jo thurwa ni kata ka wago siasa to wago siasa kwa ng'eyo ni jo siasa ong'e kama gichung'e wan be kaka jo piny wang'e kama wachung'e. Erokamano Charles ing'eni jo kawa mana wache dhoga
adwa somo ni gimoro ma jarieko moro nondiko nyocha some gi kodira gi kizungu wacho ni one mistake you should never make in life is to allow yourself to be recruited by someone to hate another person who has not wronged you. Only a fool inherits people's enemies as a sign of loyalty. Makosa achiel ma okonego tim en yie kao jasi ng'at ming'eyo ni koro bedo jasiki kata ka onge gimotimoni mana mondo mi ing'is ng'at ming'eyo no ni here. Ma e makosa maduong' mogik ma ng'ato nyalo timo e piny ka. To mogik, Victor, nitiere ng'ato ni Makasiero nodak higni mathoth mokalo. Owacho ni jomodhier tiyo kendo tiyo. Jomomeo chamo loch jomodhier. Jolweny rito jomodhier gi jomomeo. Ja osuru en ochulo ji adek gi te osuru. Ochulo jomodhier, ochulo jomomeo, ochulo jolweny. Ja bank en to kao pesa kuom ji ang'wen go te. Okil Kamaloka en to oloko wach ne ji ang'wen go te. Ing'e kaka iloko wach kik ichul gowi. Kae to daktar en to thiedho ji ang'wen gi te to miyi bil. Kae to jamaundu en to buogo ji abiriyo go te. Sa ma ng'ama odhier nigi mwandu ne ti buoge. Okil obuogo, jalweny obuogo. Koro ja siasa en to mongo ngima e lo jogo te. The politician lives happily on account of all the 8. Mana kamano nyakoro mgajwang' mana yo moyedhe mar tieko chenro kinyi mano makawuono mora ahinya ni yiero mar bedo kodwa e chenro ma kaka waneno ma doko chenro mogik mar dwe mar 2 higa ni endi kamoro waremi kod wach to kata kamano mbaka pod dhi nyime kidhi Twitter handle marwa ma en @Ramogi TV KE @Ramogi FM kaachiel kod Facebook fanpage marwa. Wago mbaka nikech mbaka e magero piny. Pod wasingo mar puonjore kodi kaka pile nikech bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Riti makawuono elo producer marwa Ken Muga kaachiel kod jomantie TX te, jogo picha te, kaachiel kod in jatendwa ma en janeno kendo jawinjo marwa. Erokamano maduong' mokalo. Geno marwa en ni mbaka ma wagogi en mbaka ma kitiyogo biro loko ngimani. Riti makawuono nyinga en Victor Tino Makajuma mar Nyasach Kwe bed kodi. *487#. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. *487#. Fast, reliable, convenient. *487#. Lipa bills bila stress. Manze historia fair na haiwezi. Yani boy child anatuma do siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na bado huyu mtu akuji. Itaweza. Itabidi manze jo serikali imeingilia kati. Kama sivyo tutaitana maandamano. Yani itabidi. Hata kama ni kuvurutwa watavurutwa na breakdown. Lazima afike. Hii ni hujuma. Boy child ako under siege. Haiwezi. Dial *811 340# to get boy child. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka Kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag Tiedero, Ngoma Uwake, Akimwaga pesa ndaleveza Thum Dagmor, Ramogi Night. Etira diane dala Magite mana e Ramogi TV. Aido gari
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. My dress, my choice. We bedo resisum. Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny wuok nikech nyare. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima nyar kochia. Baba is here also. Nyar kochia, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno. Ramogi tedo wang' ni okelo wa nyaka e nam lolwe. Aseketo chumbi, koro kadwa chumbi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane yatichwere maber. Ni mare jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo, tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ng'e ni nitie gima rach gi nyare. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni an aboyudo ng'ama chal kamano. Gi geno mar yudo hera gi mor e ngimane. Kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wani chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiemo balance diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore. 45 degree. Aparo nuneno ni okatime kama, aloke kamae. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 ma midhiambo. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Kotemo mondo ngima obed maber kaka jakony kende. Ngima koro eka medo bedo matek nikech gik maricho motimo. To ji tema ni bute temo gimoro amora kar bergi mondo gidage boma maduong'. Mama hiye wadhiye. Tich tek ta. Tich abich ka tich abich. Saa 1:45 mar otieno. Ikelo kwayoni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche ohala, gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Pamela daktarie maduongewa. Miela tenga. Riuri gi Lind Ramogi Nyanyakach, Stella Brenda Nyarochie, kod DJ Kolokol Instrumental. Mana e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich. Saa 8 odiechieng'. Ya enya sembo
En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivyo chopo kawuono dala waber. Wan gi budho mar tipo kaachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Odhiambo. Ero. Onyisa ni mos na Aboy Handsome ka. Ticha Beach, sangwen e wang' jowi mari miero mar Ramogi. Kete manaka. Mana kamano nyakora mugajuanga chenro en mar mbaka oromo duchi makawuono chenro makamaindi chakre sani kabinde chenro mabende nobiro kapok maindi ochako ne chenro noero mar Kaka Wanene mabende nitayo koda maka juma kabinde nentiere koda Ageyo kanyakla koda Charles Odhiambo. Katika mano sani chenro mar mbaka oromo chakre sani nyaka saa 5 mar onyango kabende odira mabende nokalo ne nopong' mana gi weche goeko mag siasa. E chenro mar Kaka Wanene odhi kelo ni chal mar fuambo mabende nyawadwa Cleophas Otieno ikreyo makare ka indike ntiere studio mar kelo ni chenro mar chal mar fuambo. Bedo doche makawuono da mana winjo pachi kaluore koda okenge kata mana liet mar siasa mabende otimonewa e pacho kaindi. Ioronwa ote magi namba mar SMS 33900 kata loro kunwa ote makamago e yor mbui idwa Ramogi TV Kenya mane mbui mar Facebook, Twitter idwa Ramogi TV KE. Wabina lutudre chel kachel kodwa ani yuda Sharon Ongao mane mbui magadutote. Cleophas yudat Cleophas Otieno. Joyce bende iyudo Joyce Oduor. Joyce Oduor yude Facebook Joyce Oduor __ mbui mare mar Twitter. Beda paro ni nodoche makawuono nero bende nodo chieng' niere mogik mabende dul mochung' noche gweko mag yiere pacho kaindi mar IBC oketo mar ndikruok kaka jago ombulu. Ana penji mana ni bende isendikri kaka jago ombulu kata oyo. Kapodi odoche makawuono nodo chieng' niere mogik mabende indikri kaka jago ombulu makochopo chieng' tarik 9 mar aboro mar higanieri iwuok oko mar ndiko kata mana keto jatelo makare mabende ibiro puodho ne kombe mopogore. Katika mano weche gweko madonjonwa weche gweko mabende ioro SMS line mara ma en 36000. Wangeni chenro mabende nowuok sani chenro noero mar Kaka Wanene mabende thoth weche kata mana weche gweko mabende uoro na gin mano magweko ma Kaka Wanene. Ntero jal mabende wacho ni Victor awuoro kaka jo Ageyo ong'eyo kisungu maler sani kendo ong'e dholuo bende. Tema ne koro mondo ilichna an gumbe simbe iwacho ni wuok gwenge gweko mag Suna. Mosna joko ne ni familia mar Tom Arocho ogene kaka en osiep mosenindo Tom Arocho. Magin mana weche mabende pod wuoronwa an Charlie ka wuok Siaya. Awacho ni jatend ODM ka oketo nominations to kanyo emaruto dhi kalogo nikech jite onge simu kaka de madongo. Mago gin weche mabende moko kuom weche mabende uoronwa magi gin kaluore koda paro mopogore mabende nowuok kacha manere seche mabende chenro mar Kaka Wanene na dhi nyime. Imedo oronwa ote makamago ichwalwa ni inenowa kiwuok e gwenge makomane to bende nyiso ni liet mar siasa ni bende winji. Kaunti ma Migori ntiere jonyuol mabende gisanieri koro nosewuok oko ka bende wacho ni liet mar siasa e kaunti ma Migori
bende gisende osebedo ka rocho kata mana okenge mag somo ahinya sechego mabende koro piny owacho ma pacho kaendi chano hikore mar timo penj maduong' mar KCPE kanyakla koda manero mar KCSE e dwe mar adek mar higani. Katika mano nyakwa Ramogi Ajuang bende wantiere koda Joyce Oduor ma bende biro somonwa moko kuom ote ma bende ioronwa e mbui marwa mar Facebook. Joyce Oduor nyalo mana kawege kanyo winjo ni jopiny wachango. Nyakwa Ramogi Ajuang mana kaka ineno sani wadonjo e kidienjno mar mbaka oromo kama wagoyo mbaka ka wasudo mbele ka lore ni mbaka ema igero godo piny wagoyo mbaka makelo lokruok kachiel koda dongruok kendo mano mbaka mabende nyalo konyo gero oganda makaluo e yo makare mana kaka iwinjo ka Sharon nyisi kanyo ni chenro mag somo e kaunti ma Migori kocha jonyuol nigi luor ni liet mar siasa anyalo rocho weche mag somo e yo achiel ariyo adek moko kata kamano amedo mana paro ni kochako e chaka mar dwe mar adeka higani wayudo ni nitiere moko kuom skunde mabende biro loro to kendo jopuonjre biro bedo ot kuom thuolo mar jumbe maderoma 7. In kaka janyuol iseikori e okang' machalo nade mar bedo kod nyathini e kinde ma intiere ot kacha. Jonyuol nyalo oronwa ote mari nyiswa ni kaka janyuol iseikori e yo machalo nade mar mondo mi ibed kod nyathini e ot kacha kalure ni sani koro nyithindo wuok e lwet jopuonje kendo koro gidhi nyaka e lwet jonyuol. Sani koro arita mar nyathi kata mar jopuonjre sani koro dhi bedo e lwet jonyuol kuom jumbe maderoma 7 kochakore amano dwe mar kochakore e chak dwe mar adek higani mabende loro skunde ne ikruok mar penjgo mag KCPE kaachiel koda KCSE. Sani koro arita mar nyithindo nyaka koro dong' e lwet jonyuol. Jonyuol nyalo oronwa ote mare ni gin gik moko kaka mage mabende biro miyo nyithindu mondo tim mondo mi gipogre koda timbe mag anjao kata gigo manyalo miyo ngimagi ok bed makare. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajuang adwa somo moko kuom ote mabende useoronwa e Facebook page marwa kalure ni wantiere live e Facebook page marwa ma en Ramogi TV Kenya. Moko kuom ote mabende anyalo somo maneno ka useoronwa e Facebook page marwa mar Ramogi TV Kenya. Owuor Collins wacho ni piny oruma kare. Akinyi Consolata wacho ni odira mara ne ber agone mana Nyasaye erokamano maduong'. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Chris John wacho ni odiochieng' mogik mar Februari apako Yesu. Erokamano ahinya kuom wacho adiera kawuono en tarik 28 mabende wagoyo riti ne dwe mar 2 kendo kochopo kanyo kinya warwako dwe mar adek mano tarik 1 dwe mar adek higa mar 2022. Erokamano ahinya. Jack Juma Jalego wacho ni asedonjo e chenro aneno maber aka antiere nyango makogelo. Rwakna Nicholas Ochogo, Patrick Ndonji, Owino Mpesa Ligega gi Jack Omuga Ragana. Erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV. Sam Jacomo wacho ni asedonjo jolendo. Cleophas anasemolo kendo nabedo kod odira majaber kaka wuod Adwen. Awinjo uka an Kayole ma wuod Ratanga kwa Buai Ndiwa. Erokamano ahinya wuod Ratanga kuom kete mana e Ramogi TV kae. Ote machielo mabende aneno kuseoronwa e Facebook page kae. Evans Oduor wacho ni aneno Ramogi TV e yo makare ka antiere gwengego mag Nyalenda 5 Ways. Kuom wacho adiera liet mar siasa sani koro osemako mach kendo jopiny onego bed gi rieko e kinde mabende giikore mar yiero jotelo mabeyo. Ahinya to e kaunti ma Kisumu kae nyaka koro gi yiero jotelo mabende biro kelo negi dongruok e yo makare. Erokamano ahinya Evans Oduor kowuok e gwengego mag Nyalenda 5 Ways. Kevin Arucho wacho ni aru maber aka an mbita kae. Erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV kae. John Apidi wacho ni oyawre Sharon Sabato notera maber ahinya. Erokamano ahinya. Nyathi Nyasiaya wacho ni apako Yesu okinyi ni an nyathi Nyasiaya aka an Kisumu but achiew
kadenyo manyisa ni Raila to wacho nang'o. Erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV kae. Joneno magwa medo mana paro ni kata odiochieng' ma kawuono ema duol matayo weche mag yiero e pacho ka mano IEBC loro ayanga chenro mar ndiko jolut ombulu. Kata kamano liekore ni nitiere joma thoth ahinya ma bende pok okawo opande magi. Ne jogo ma pok okawo opande magi, wuogo ko ayanga idhi kawo opande mari mar mondo mi idhi ndikri kaka jalut ombulu, kendo kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8 higa ni mondo iyud thuolo makare mar yiero jatelo ma bende idwaro e pacho kae. Otumo gik ma bende adwa somo en mar Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu. Wacho ni ler mar atari ka an mana kodu live apinyo ruma kare tijewa mapile emwadich godo siasa kando amor kuom mano kodu. Erokamano ahinya mano Vitalis Ochieng'. Ameduru mana kete e Ramogi TV kae ka bende wagoyo mbaka wakelonu weche manyien kata weche matucho kowuok e kor gwenge ma pacho kae, counties mopogore opogore. Wakelonu weche go e weche wa manyien ma bende wabiro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Akaw kamano biro teri achiel kachiel nyaka e nyawadwa Cleophas Oluoch ma bende aneno koseikore mar kelonwa chal mar fwambo mag gigo ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Erokamano ahinya Sharon kachiel kod Joyce. Kasani to erokamano ahinya Joyce kuom watwak kod weche matimore e mbui marwa mara Facebook. To kata kamano kaka wang'eyo chal mag fwambo gi osebedo katimore kirango kata to kamano Citizen Digital wadang'eyo gweng'i ni en ang'o matimore e gweng' ma intiere kanyo. Nitiere jal moro mane owacho ni gino ma oneno e twak kawuono en ang'o. Mano Derek ka intiere Magadi Secondary School kanyo wacho ni gimang'eyo ni Mdavadi to ken popular ahinya but mbele ka inyalo biro chung kar kende mondo bar kura mar Masawa ni mar kura mar Raila ni kod mbi ni nyaka giduok mbi kama gidware Kenya Kwanza mondo okaw piny kazi mi poko okaw kod One Kenya Alliance Coalition. Kamane kako wache kende gwenge ma Kisumo mano miwa otene twak mane wayudo okinyi makawuono. Kama chielo bende wada mana mondo mi wateri e counties o makaluo mondo ang'ini jofwambo waluonwa weche machalo nade. Mana konyalo mana ng'iyo e wang' jowi mari kanyo gino mantie kanyo matimre county ma Migori, Kisumu, Homa Bay kachiel kod mano ma Kisumo, Siaya bende nitiere kanyo. Mana kwanyalo mana neno gi mondo mi wawinji gigo matimore mana sani. Ka wachako gi county no ma Migori kama arita mar aluora mano gigo matimore aluora no ma county ma Migori. Bad migawo ma ochung'ne ler mar aluora mano NEMA dhi nono kar luoko mula manamba makoro ilieko ni lilo aluora e county ma Migori. Mano jafwambo marwa Jojo madhilaronwa kendo e kinde machuok nyime kae wadhi yudo wach kowuok kuome okinyi makawuono. Mano Jojo madhi miwa ler e wechego madhi kamano. Machielo kendo mano nyaka wang'e ni en report moro mane osegol kod wang' jowi mari mar Ramogi TV kendo bang' mano jogi okawo atua machalo kamano mondo mi gichop kata girang gigo mosebedo katimore kanyo matenore kod lil mar aluora mawuok e county no ma Migori e kar luoko mula mar namba. Mana kamane county ma Migori wadhiro lerno kaka sa medo dhi. Kama chielo kendo wadhi nyaka county ma Homa Bay kama wadho ni ja class 1 mano grade 1 onegi kod nyang' e gwenge ma Kobiero mane kar chung' od bura mar Achuonyo North. Ringre ne poko yud nyaka sani kendo jafwambo marwa mano Alia Beach dhi miyowa report kendo dhi kelonwa wechego kaka gimedo donjonwa ka pod chenro mar manyo ringre nyathi ma ja class 1 mane onegi e county no ma Homa Bay kar chung' od bura mar Achuonyo North ka nyaka sani poko yudi. To en report ma pod wamedo luoni nyaka sani wakwayo joma ntiere aluora no kachiel koda jonyuol mondo bed gi horuok e kindegi ma gimanyo gigo machalo kamano. Kama chielo kendo wadhi nyaka county ma Siaya kama wayudo ni nyathi sikul mano ma ja grade 4 mano grade 4 class 4 okaw ngimane e gweng' ma Awelo. Mano Awelo e boma ma Siaya. Mano nyaka sani gino matimore report ma wayudo kawuok county ma Siaya kendo jofwambo marwa George Amolo luwo report no yo moro makare. En geno marwa ni gigo duto idhi tim mondo mi kinyalo yang kadipo noweyo oboke moko manyiso ni en ang'o mino kawo ngimane en owuon. Mano report ma pod wamedo
luwo kendo ka wayudo gi wakelo gi weche manyien mag migago kagi kacha ang'ichwelo kod mano ma oimore kaka ono wan gi rameny piny kowuok e kaunti ma Siaya wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kapod wan e kaunti ma Siaya piny kanyo nyalo mana neno ni ikruok ne penj maduong' dhi chako juma ni mano ikruok mano mare wanyalo ni rehearsals dhi chako juma ni ka ikre ne penj madhi timore are juma manyien mano tarik 7 dwe mar adek dwe ma chako odiochieng'no makiny tarik 7 penj chako rehearsals duto dhi timore juma ma wantiere ni en mana geno wani kamoro moro mintie nya bedo nyathi sikul nya bedo japuonj inyalo bedo ng'ano machalo gi machal nade mana ke nyalo paro chien kanyo matin mana ka wanyalo mana duoko pachwe chien to warang ni anango mana gik mage mano bedo ka timore kinde mane ji ikore ne timo penj to mada mana bayo ne jowete man godo e studio kae mano Sharon kachiel kod Joyce mana ka nyalo anya chako gi Sharon ape Sharon nyaka sani jo Siaya nigi ikruok kata rehearsals magigo matimore e kaunti ma Siaya motenore koda penj korka kori odiochieng' machalo kamae yanang'o miparo gi odiochienge mag rehearsals Sharon kinde wa ing'eni kinde wana bedo ga e desks to desks go ndalo mag rehearsals na irudho gi sand paper ne warudho nikech ne giwacho ni kokirudho desk ma kamago nikech thothne wan kata na jopuonjre ji nohero ga ndiko e wi loka ing'e loka gi loka umore tiloro magi manwa bedo koro na warudho mar mondo mi kata na invigilators ka kon gibiro to kik gine kindiko gimoro amora nikech writings moro amora ndiko moro amora wi loka nyalo ng'isi ni kwalo penj koro ndalo rehearsals wan warudho mana lokas gi sand paper nitiere jo sikundi moko ma sani neno wang' jowi mar Ramogi mana ka inyalo kawo thuolo ni mondo imigi ote moro mar ka gitimo rehearsals magi ote mane minyalo miyogi ichakata gi primary kata idhi e secondary kata ka gintie jogo mantiere Kanjira kacha bende okong'o mondo anno kasomo Kanjira en gweng' mae to kata kamano thothne nasomo Kisumu asomo e skund primary mong'ere kaka Aria asomo Aria Primary School kanyo koro king'e Aria wantiere mane e chuny boma ma Kisumu wachiegni koda skul manong'ere kaka Lake Primary bathe kocha be wantiere koda Sha katika mano mar mondo mi kochopo odiochieng' mar penj chato ibedo kuma ler ok yud kata gimoro kata chiel ma ondike wi desk kanyo kopogore koda mano bende ji ne kawo thuolo makende mar lemo iluongo jonyuol kacha tiketo lwet ruoth koro jopuonje wacho ni gisekawo thuolo mar higni 8 mano kochakore klas 1 nyaka chope klas 8 osepuonju makare koro ilemo nu iketo lwet Nyasaye mar mondo mi seche mudhi timo penj kacha Nyasaye omiu iluongo nang'o omiu rieko omiu nyaka chal mar ngima maber mondo kochopo kanyo chieng' mar penj kata odiochieng' onogo mar timo penj ng'ata kik bed matuo mano gimomiyo mano gima watimo thothne e chieng'no mar rehearsal kendo ing'iso unu bed motegno kik ubed koda paro mang'eny mondo utim penj aka untiere koda rieko maber maonge chochni moro amora kata dang'ni moro amora mar paro Cleophas magi gik ma thothne ne watimo kinde mane watimo rehearsals kanyo e skund primary mar Mount Carmel Academy mayudore e boma ma Kisumu kacha kanye kuma ne wasome kanye kuma ne watime rehearsals kendo ne wawuoyo penj ahinya ne waduto ne wakalo class mar wanyawacho ne en class ok adwa wacho class mane but ne wawuoyo penj ahinya akalore ni rehearsals ne watimo maber kendo ne ketwa e lamo akapok ne watimo penjno mar class 8 Cleophas unto rehearsals nutimo nade yes Sharon Ing'e kuri jonyuol manyiso nyithindgi ni an ing'eni nabedo ga mana namba 1 ing'eni janyuol ka janyuol onge nyathi ma bende janyuol nyiso ga ni an ing'eni naywaga buoto imbe lokri jonyuol ma koro nanyiso nyithindgi kaka koro ipako Mount Carmel ni nuwuo penj nyowuoyo ata wacha dier anto kata nyathina ka abiro ng'iso ang'ise maber ni kata kodhi bo penjo mamawa kata penjo dagi to miye files na maber wacho ni adiera to anto nawuo penj kabisa ok anya riambo awuoro en mana kamano kamane kaka weche ntiere jo Aria osewacho ni Aria mane gitiere kendo ne giwuo penj kendo Mount Carmel kacha bende ji no wuo penj Mount Carmel mano bath Mama Safi kabisa Mama Safi nyalenda kanyo ujo makwach chiemo mane uso kanyo miyo jo Mount Carmel Cleophas ito pokingiso kaka ne uikoru ne timo penj obed penj go mag KCP kata KCSE ikruok mar penj to
Nebor. Anasomo nanga primary school. Kanyo ne wan gi japuonj ni Mrs. Okwiri. Mrs. Okwiri ne en japuonj moro makwacha ahinya kendo kano wacho ni desk te irudho ka irango kanyo gi Mr. Onyata. Mr. Onyata koro koso wacho ni desk te irudho to ne all. Index 1 nyaka 11 nyaka ku. Kanyo makoro ka ikruok mag piny ne gintiere ba ne waluoko. Wawuok e school wadhi omo pi auji kata kero nyalo ni river wigwa. Wakao pi wigwa to waduogo warudho. Mano ka Father Crackman ne pok omo pi moro e school kanyo mane koro watiyo go moro makare. Lakini nyaka sani mana ka warango gigo mapod timore e county ma Kisumu ikruok ne ber kata jo Kisumu de bende ne waikre makare. Jopuonje mane kata Mr. Muga gi ne Mrs. Odada jogi duto miyo thuolo moro maber. Kapod watiere gigo matimore e county ma Kisumu. Jolupo e dhowath ma Kisumu koro dwani okete ler tije ma iluongo gi ni Maritime Authority onego bed ni gitimo ang'o gigo mantiere gwenge ma Kisumu kanyo nikech jogi moko wacho ni ok gitiyo yo moro makare kendo mana ka wanyalo mana neno gi kanye county ma Kisumu mana ka wanyalo yudo gi yo moro makare mondo ranga gino ma jofwambo mantiere alwora ma county ma Kisumu dhi luonwa okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' gigi te timore to wan kae gi nonro gigo matimore e mbui mano koting' wacha gi Citizen Digital kwese to gigo matimore e counties wa kendo jofwambo biro miyo waler gigo magiluwo mana e wang' jowi mari mar Ramogi TV kae warango gigo matimore Citizen Digital kae to wadhi e Twitter kapok wadok nyaka e gigo matimore e alworawa kendo kete mana ka mae chenro mar mbaka oromo koro chak wadago mana mbaka kodi parni nyalo oronwa ote inyalo gochonwa namba mar go simu idhi ketni e wang' jowi mari kanyo gonwa simu ikonwa ni nyaka sani odira ni ne chalo nade ichako juma ni nade to odiochieng' diko di nade kete mana ka itimo tich koro timo tich kanye ka in gi ng'awa e yo machalo nade wakawuoyo madundo ka waduogo wadhi nyime gi chal mar fwambo e Citizen Digital kae to wadonjo e Twitter gi kuonde mamoko kete mana ka waduogo bang' yueyo. Siasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung' ne omenda. Mana kamanya kora Ramogi Ajwang' kaka no asingo nini bang' yueyo madundo waduogo mondo mi wakoni gigo matimore e alworawa mana repode moko mane wayudo e kuonde mopogore opogore wang'e maber ni lup jatend piny Kenya William Ruto onge piny mar Kenya sani kendo nitiere gwenge ma pinje ma Uingereza kaachiel kod mar Amerika kae to kotieko to chomo nyaka Qatar kata kapok achopo kanyo wada mana rango gigo mosebedo ka timore e mbui to mana sani ka wanyalo mana rango nyaka sani weche matimore e mbui kanyo iluongo ni election countdown odong' odiochienge adi to wachomo yiero maduong' mana kaka inyalo neno ka odong' odiochienge 161 seche 13 mage matimore Citizen Digital ka kidonjo kacha mokwongo iparo mana ni yiero okayo machiegni ten mana kamano iwacho ni wadong' kanyo gi 22 minutes to wachomo yiero maduong' madhi timore kama chalo wadang'iyo weche manyien ma timore alworawa mar Kenya koda alworane kendo mano wadhi yudo kar kanyo Citizen Digital kanyo kama wayudo kanyo magi moko kuom weche ma omi pek okinyi ma kawuono kendo wanyalo kanyo ni mago jogo mantiere duolno mar IBC makoro chopo kata kuma koro idhi da dhoggi kendo idhi non gi ka gin jogo ma
ni kare mar timo weche machalo koda mano. Kendo mana kapod wantiere kanyo, wanyalo mana rango gi matut. Kanyo nitiere jogo mawacho ni Facebook gi weche mag hacking madhi nyime mano e pinyno ma Ukraine itiyo kode e yo machalo nade kod jolweny mantiere e pinyno. Kaeto wantiere kanyo gi weche mag Google. Iwacho ni Google Maps matiyo e pinyno mar Ukraine. Mana kenyalo neno kanyo kapok wayawe kata en mana mano Google Maps e piny ma Ukraine nyaka sani ok ti nikech magi mitiyogo kuom yudo jogo ma pod olal kanyo titiyo kodgi e pinje moko ma iwacho ni piny ma wasika Ukraine kamano kaka gikete kata. Koro wada mana ringo mondo mi wangi sigana moko momi pek kanyo mano mar IBC. Kendo iwacho kanyo ni jata chenro maduong' mar IBC mano nyaka sani en achiel kuom jogo ma kore dhi dadhogi iluongo ni interview no dhi chako kanyo juma manyien mano tich ariyo. Kendo gintiere kanyo mano Marjan Hussein mane kama entiere kanyo kendo wageno wadhi yudo jalno madwarore ne kom ma imanyo mano mar IBC. Kendo mano dhi chako odiochieng' mar tich ariyo anniversary towers mantiere Nairobi kae mano tarik 8 dweno mar adek. Moko kuom jogo ma ntiere kod CEO no mar IBC nyaka sani duolo mochung' ne yiero kod kiao mano Marjan Hussein. Marjan oting'o Nancy Kariuki Wanjiku, Laktar Joe Mabonga, Zefania Aura Okeyo kod Laktar George Kamau Michungu. Mage joko midhi dadhogi kuonde machalo kamano. Inyalo paro ni welo machalo koda mano otim bang' kane duolo mochung' ne yiero kod kiao e pacho kae mano IBC olando thuolo mar jata chenro maduong' nikech ng'ama ni kanyo Marjan osebedo mana kanyo kuom thuolo kata wanyalo wacho ni okang' mar acting pok nobedo kanyo kuom pok nosiere ahinya ni en mokawo kom no mar jata chenro maduong' e duolno mar IBC. Jok mano kwayo tijno gin ji maromo 500 kod 11. Mago ema timore kendo nyaka sani wanyalo yudo ni kinde osechopo ma mago nyaka timre kendo nyaka giyudi e yo makare. Kama chielo kendo wayudo ni ji 5 mano okinyi makawuono gari machielo manitiere ndara mano mar Kisii Nyamira ji 5 owito ngimagi kendo mano bang' kane gari mane gintiere mano mar matatu otuomore kod trailer mane nitiere apayano mar Kisii Nyamira. Ji 5 go oyudo jogo moyudo hinyruok kendo pod gitie. Ka wanyalo mana rango malo, ka wanyalo mana dhi malo mondo mi warangi gigo madhi mbele. Jogo mantie kanyo ne gari makamano mar matatu notuomo trailer mane ochung' mane bath ndara kendo bang' mano ji 5 nowito ngimagi kanyo. Ma ji 5 gi oting'o joma chuo giduto ne githo kanyo ka matatu mating'o ji 14 nitie moko mano yudo hinyruok kendo gidhi nyime yudo thieth. Mago jok mantiere kanyo. Nitie moko mano ting'o mine 2 kod joma chuo moko 2 yudo thieth e osiptende mopogore opogore e kaunti no ma Kisii. Geno maro ni giduto gidhi yudo chang mapiyo ne jogo mohinyore kendo jogo mawito joheragi waketo we alam makende mondo Nyasaye manyalo gik moko duto owinja ywaku kendo joherau ma ulalo oninda kama okwe. Kama chielo kendo wadhi e weche matimore e pinywa mar Kenya kae kendo ma dereva mane oriembo Uhuru kachiel kod nyithindgi. Uhuru ni nyapenjo ni Uhuru ni ng'a? Uhuru mondikani en Uhuru ma jatend piny Kenya. Mano Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta dongin be ngi driver moro matero nyithindi school. Koro mano iluongo ni Jomo Kenyatta ne nigi driver moro mane riembe kendo ne tero nyithindo school kachiel kod owetege waro mutingo muhogi ni jogi ka nitero school gi osiepe gi moko. Koro driver no wacho ni en koro dwaro odwaro gari kaka mich mana mondo mi wane kaka gigo te donjo. Iluongo ni Robert Mugo mana konyalo mana rango kanyo sani entiere gigni 78 to mana kaka entiere kowacho ni e kinde machien kane koro jaduong' tho nyaka sani pok oyudo wach machalo koda mano. Robert Mugo Mboi en mano riembo Uhuru Kenyatta kod jogi duto osiepegi kod nyithindegi kane gisomo mane school no mano nyithindgi moting'o Muhoho Nyokabi ma Gatundu kendo ne gibiro nyaka St Mary School mantiere buore Nairobi kae.
gokinyi kendo iduoko gi saa 10 nyaka saa 11. Jogi ne keto jam nikech saa 10 gi saa 11 ok apar ka nitiere gik ma bura mane tim. To ni omo gi skul saa 2 mar okinyi, ngimane ber. Tinde nyithindo chiewo mana saa 10. Saa 11 gisechiewo ikawo gi kata ng'wech. Nyaka sani pok oyudo lo gi gari mane osingni obiro yudo. Kamachielo kendo, weche motenore kod midhusi no mar corona, konyalo mana yudo odiochieng' manyoro bang' seche 24, Kenya ne oyudo mana jogo mogamo midhusi mar corona madirom 24. Mano kelo yot mar ji gamo midhusi mar corona chopo mana 0.5. Mano ok ng'is ni nyaka sani midhusi mar corona pok omako piny. Pod nitiere Kenya kae, to en mana ratiro marwa mondo mi waket ngima obed makare. Mano konyalo ng'iyo kanyo, ji 15 kuom ji 24 go ne gin jo Kenya, ka ji 9 ne gin jogo mawuok e pinje maoko. Kendo nyaka kanyo ng'ama tin mogik ne en nyathi ma jahigni 7 mano gamo midhusi no mar corona, ka ng'ama duong' mogik e kanyo ne en jahiga 62. Mago report mano yangi gi jatend migawo mar thieth e pacho kae mano Mutai Kagwe, kama nochiwo twak machalo kod mano ne ute mag fwambo mopogore opogore e pacho kae. Mago kwan duto jogo mane opim ne gin 4,459 bang' seche 24 mokalo. Nyakora Ramogi Ajuang en mana thuolo ni minya yudo mondo ilok lweti. Corona pod nitie. Kibedo ga thung'a machalo kamano, dhi kata mondo pimi. Pod inya bedo kod, inya bedo e kwan mar ji maromo ji 24 gi. Ok ing'eyo, kete mana ka. Wabiro ng'isi gimomiyo onego ing'e weche machalo koda ma. Jaod bura ma Gatundu South, mano Moses Kuria, oyango koro dira mokalo ni odhi laro komno mar gavana e kaunti ma Kiambu. Duond buche en chama cha kazi. To mana kaka Muya Joseph Konoa e sigana mondik kae, mano picha machon mar Moses Kuria, kirango kanyo, nolando ni koro dhi laro komno gi duond bura mare, mano mara chama cha kazi. Kamane kaka nokete e mbui meke maga mano tingo Facebook, Twitter, kano keto gini ayanga ni koro dhi rakore kod gavana masani, mano James Nyoro wange maber no ka hotelo no banka no se thicho ko gavana mane oyiere kaunti ma Kiambu, mano Ferdinand Waititu kata Kiero baba yao. Nyaka sani osel yango ni odhi laro komno mar bedo gavana e yiero madhi timore dwe mar 8. Kata kamano wang'e bende gino mano osebedo kolieko ni mondo oti kod Oka okonego ti kod Raila Amolo Odinga kata oriwre gi kwethno mar Azimio la Umoja. Mago weche moko mag siasa mang'eni wabiro yudo mana e diere kae. Kendo nyaka sani wang'eyo ni wadhi mana yudo gigo matimore aluorawa. Kendo ka wanya mana ng'iyo gi, nitiere wach mane Aida Odinga owacho kae. Owacho kanyo ni please take care of my husband. Okwayo jo Kenya, in kaka jahera mar Ramogi TV, mama otimo gima long'o, wacho ni kanyo koro ritne mana jaode. Aduoki mane diere odi kanyo. Ng'ato nowacho ni ka mama Aida Odinga osomo nigi en mana daktari, to osegolo ji ma ji owuok kanyo, ma ji wacho ni amiyo jaoda mondo rite ka en e chenro mar bedo jatend piny Kenya ka entiere ndara no ma odhi timo ka yiero chomo. Kendo wacho kanyo ka ne entiere e pop tuke ma Kasarani chieng' no mar Ngeso, kane oparo chien kaka ne osebedo ka otiyo kachiel kod jaode weche gi mag siasa mathur kae. Kendo mano ranyisi mopogore opogore ne nyiri joma mine mantie ko kanyo masano Ramogi. Akia ni Sharon Angluong na nyingi, min Zonia geni nitiere kanyo. Be unyagolo gi mondo giwuogi, binyagolo wuon Zonia ni koro wuogi dhi e pap. Ok papa pao siasa, nikech wang'eni ji jo pap yote. Nyaka sani ok awach ni ja pap, lakini nyaka sani wagoni manyasero kamano. Watiere kanyo gi twak mara Uhuru Kenyatta. Koro kanyo wacho ni jumbe 2 mabiro, kwethno mar Azimio la Umoja dhi bedo gi thuolo mar lando ng'ano madhi ting'o bandech gi kaka kweth achiel. Mana kanyo kinyalo neno Muya Joseph Ford nyime konowa kaka ne Uhuru Kenyatta loso e gwenge mag mana Nairobi kae odira mokalo. Kirango kanyo mano ne Azimio Oka Coalition, mane kaka riwruogno dhi bedo. Azimio wang'e mabende sano osekao duond buche mopogore opogore. Kwethno mar Oka bende donjo mana kamano. Mano twak mano timore giko dira mano ne chieng' Ngeso kachiel kod Jumapil wechne pod luore kae kod kacha. Kaito
Wange maber, ma en Citizen Digital App. Kende Citizen Digital App kae, kichopo kar kanyo ma en live. Kar live ka kichopo, tidia ni. To sama idie kanyo mar live no, tidhi neno kanyo Ramogi TV, idhi neno Citizen, idhi neno Dinoro. Mana gino ma idwaro. Mana kinyalo dhi piny, kar kae ma kore yude Ramogi. Mana kiyabiro malo ka. Mana malo. Iyudo Ramogi ka. To kiyudo Ramogi ka, tidhi yudo achiel ka achiel. Gino madhi nyime. Mana kamane kaka iyudowa. Kendo mano be idhi neno kako chal. To mage chal mar wach. Kituge tuga kama ineno mana kaka wasudo. Koro mane gimomiyo wantiere ka mana mondo mi wami weche machalo koda mano. Wadhi nyaka e Twitter mondo wane gigo matimore. Koro download app mari mar Citizen Digital. Kidonjo kanyo, yud thuolo mar neno Ramogi TV achiel ka achiel kamoro amora ma intiere mana mondo mi wayud twak e yo moro makare. Kama chielo ma en oboke manor kod jaloso elo jogo ma ochung' ne campaign mara jakom Raila Amolo Odinga kom mar ten piny Kenya. Kendo mano chal mar wuoth mare kod campaign modhi goyo jumbe ariyo mabiro mondo mi chieng' Jumapil ma koro kwethni rumo, giromo mana Nairobi kae alafu iketo e lela jachung' margi. Mano ka duond buche mopogore opogore osekawo kar chung' margi. Kanyo kinyalo mana rango maber chieng' tich adek mano tarik 2 dwe mar adek kwethno mar Azimio chomo Nakuru, kaeto tich ang'wen gintiere gwenge ma Kisii kod Nyamira. Tich abich mano tarik 4 dwe mar adek gichomo Bungoma County. En mana kamano. Ngeso gintiere Machakos kama gidhi bedo Athi River kaachiel kod Mlolongo. Jam nyalo bedo koro ka jam ntiere ndara ma Mombasa kanyo, ni Mombasa Road. Komakore ahinya manyo machielo minyalo donjogo e buore e Nairobi kae, mano kiwuok Mlolongo. Kama chielo kendo chieng' Jumapil gichomo Nyeri County. Gima nyaka wang'e en ni Nyeri County kanya kama no bage romo mar Sagana 3 cha. Bang' kane Sagana 3 oserumo, lendo machon mano Hussein Mohamed ma bende en jaloso e wach machalo koda mano. Picha ni takia kako donjo kanyo nyaka koro ikete kanyo gi Maruto chopogo loka kacha, lakini jo Kenya nigi pichni mopogore opogore. Picha mineno kanyo no mano picha machon. En mana ni ji wacho ni sani kama ne kaka ne weche obedo. To nyaka sani gima nyaka wang'e, jalup jatend piny Kenya nitiere e piny mar Amerika. Mana akoni jogo ma owuotho kode, jogo minyalo wacho ni owuotho kod jalup jatend piny Kenya kodhi e pinyno mar Amerika kaachiel kod Uingereza, kaeto gibo wuok mano bang'e tarik 8 nyaka tarik 11 ka gichomo Qatar. Gin jogo moting'o Chebet Ruto, alafu wan gi gavana ma Turkana Joseph Nanok, Salim Vuria ma Kwale, kaeto wan gi Anne Mumbi Waiguru mano ma Kirinyaga, alafu wantire kanyo gi Musalia Mudavadi meni jalup jatend piny Kenya machon. Kaeto jor bura mabura bende ni kanyo moting'o Susan Kiika, Roslida Soipan, Owen Baya gi jogi duto mantie ka. Kama kaka ne gidonjo kendo kama ne kaka ne giloso kendo gitwak gi jok mopogore. Mano picha, mano kaka ne jalup jatend piny ochopo gwenge ma Amerika. Kama ne kaka entiere kanyo. Nyakwara Ramogi Ajwang' e gigi duto pod wantiere kar kanyo. Ka wanyalo mana rango, nitie gigo mopogore mane timore. Kane wanyalo mana yudo gi timno mar Chelsea ne ogo. Chelsea ne ogo Nyakwara Ramogi Ajwang'. Chelsea ne ogo. En mana kamano. Nikech Chelsea no ogo, johera mag Man U moro ahinya kendo wacho ni Chelsea no ogo gonde 11-10. Kendo jagol margi no ogo mana malo, okalo mana roof. Kochomo mana malo kamano. Kamane kaka ne gigo timore. Kama chielo watieko gi picha mamalo kanyo minyalo neno. Mano mara Ndogo Jara. Ndogo Jara en kuyo kod lit ne jogo duto ma johera mage kendo mago duto mag jo ohangla. Jogo duto wagonu mos makende gigo duto ma ukale no yudo ajali odiochieng'no ma nyoro. To nyaka sani en mana kuyo kod lit maroko kae kaka Ramogi TV ne un johera duto mag ohangla. Ahinya anyuola kod osiepe mag Ndogo Jaraha. En mana mago e chenro mag fwambo kuom Cleophas Oluoch, Sharon Ong'ao, Facebook, Twitter, message. Jogo wacho nang'o? Bende jok magocho mana mondo mi wawinjgi ka watieko mondo wadonj kata e counties mopogore wawinjgi ma giwacho. Eto kama na inya Cleophas, mana chal mar fwambo. To Cleophas awuoro kaka ilicho kaka Chelsea nogo. Dire mogo kaka jo Man U to ikuyo okilosi studio ka, wariti.
Koka mano aneno ka moko kuomu oro nwa ote kaachiel koda penjo. Aneno makaran Ruth Wagude kawuok Kolwa Ranger, Gerald Ojuang mar Migori County akwayo oganda luo ni kura kwa Baba Fast. Koka mano nyako Ramogi Ojuang waneno ka saa bende ringo matek kodwa. Wadong' mana gi saa kata mana dakika madong' manyalore mapar kende to chenro makama indi mar mbaka oromo rumo. Kata mano abro tiri nyaka e weche gweko matimre e counties mopogore e pacho kaendi. Kabendo ang'eni reporters magwa jabedo akicha mar mondo mi ginyiswa gigo matimre e kor gwenge mabende gintiere. Momiyo adwaro ringo nyaka e county 001 kama bende wantiere koda reporter marwa George Aoko mabende ogo touch e gwenge makono. George, kiwinjo yo makare amusi ni misawa tinyalo buna nyiswa ni county namba 1 to wacha nang'o okinyi makawuono. Ero kamana henya awinj maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma aneno ka waru maber kendo aneno ka weche dhi maber e kaunti ma Mombasa kae. To achiel kuom gigo maluwo odiochieng' ma kawuono ni en ni wang'eyo ni kawuono ema ne duol mar IBC oketo ni mae odiochieng' mogik ma dhano onego bed ni ndikore kaka jogo ombulu. Atemo luwo wach ni mondo ang'e ni to jo kaunti ma Mombasa kaendi be giwuok moromo be gindikore kaka jogo ombulu. Kato machielo bende wang'e ni giko dira ne wantiere gi weche mag siasa mane otwere e pacho ka to chutho wach mar Azimio la Umoja. To kata kamano antiere gi moko kuom jodak Mombasa kae. Adwa mana ni to gingekna ne matin tiere achiel kuom jogo mayudo katemo ndikore kaka jogo ombulu e ofis mar Huduma Center. Awinjo japacha ni to chaka gi nyingi tinyisa ni to weche ineno ka chal nade kawuono makoro dhano ndikore kaka jogo ombulu. Weche beyo. An jaduong' Reuben Sidika ma jalup duo Council of Elders Mombasa. Odiochieng' ma kawuono en ndalo mogik manyo IBC oketo ni gindikore. To ok en tich mayot nikech wuoyo gi dhano mondo dhi okaw ombulu. Dhano nigi weche ma giwacho ma ok ne ombulu osemiyogi. To watemo mondo mi wawuo kodgi kata mana kijende matindo. Sani an gi kad ka mar kijana matin ma atero modhi okawo kura kendo koro en a registered voter. Omiyo kura to ji kawo to chuny magin godo giwacho ni kura ok osemiyogi gik magidwaro kuom ndalo mokalo. Kawuono wang'eni en odiochieng' mogik kamin tere kijandi odhi ondikore. Neno ka kwan jogo mowuok oko bar ndikore kaka odiochieng' mogik chal nade? Pile jo Kenya ohero gik mitimo mogik. To kawuono adhi anwang'o ka ji ten mabe ok ji ng'eny. Koro akia ni nyiso ni jomoko nyose ndikore nyaka nyocha ne chakre nyocha to kawuono monego bed mang'eny to aneno ka ji tin. Ero kamana henya wayude pajadak machiel ma Mombasa kae nyisa ni to nwaneno ka romo mag siasa ne dhi mbele odiochieng' kata giko dira. Chak gi nyingi tiwacho ni neno ka weche mag siasa koro dhi nade to romo mar Azimio. An nyinga iluongo Rosemary Mchura. Taneno ka osiepena te jok mang'iyo go te samte mawuoni ani dala 001 mama no wod Raila mar ariyo ani dala ne to ritwa maber kwayo mara be kapok wuoyi wach kura akwayo ni Raila bende kendo nyuolnwa wuo kaka mano nyuolo ma 001 ni moritwa maber ni to kura osiepena te mang'iyo go mong'e Raila duta sotero bokao mar ariyo. Raila ana kwayi banan kidonjo tirange johelni matindo kaka wangi kaka ni rango pudhe be konyo kaka ni rango wazee busa ni yudo pesa johelni matindo ka wangi bendi rang tu watemo ni matek odwa ne kata tar wadonje kata en odlum wabro donje ok wabidhi ute maler awa kwayi Agwambo ibeti matek nu jowetewa ma Kenya ka wabende wan joluo oluongwa walokia nying koro dholuo ni ema wacho ni nying mar dholuo ma ginene lugha ya Kenya kiloko nying wa Raila wabo winjo maber kendo wabro mor item matek Agwambo kik wachi ni ti wan ok wadwa ni ti wan wang'en pod itin. Ero kamano wayude pache jadak machielo ma Mombasa kae nyiso ni nwaneno ka romo ne otwere over the weekend kata giko dira in romo mar Azimio ni neno nade? Mokwongo an iluonga ni Rafael Odienyo kaya. Kaloso taloso e Mombasa ka. Kendo aloso kaka achiel kuom delegates mane nitiere Nairobi. E romo mane waromo go Nairobi ne ber.
kendo en romo ma jo Kenya pok oneno kuom higni madhi 60. Be ni neno ka ne gi meet expectation mari ni geno mane to be neno ka gino nochopo? Well, geno nyaka ne wachopa nikech lengo mar Kenya en ni nyaka to wadhi mbele. To gimomiyo nyaka wadhi mbele, Migosi Uhuru Kenyatta en jatelo madwa ni mondo we legacy. To legacy mwaneno koweyo mane wa expect en ni jakom Raila Amolo Odinga osetiyo ne Kenya matek higa 41. Koro expectation mane jo Kenya gombo ni mondo jakom okel Jubilee machiegni, okel ODM machiegni to gi other coalition parties mondo mi wadhi mbele kaka jo Kenya. Erokamano ahinya. Mago manaparo mag moko kuom jodak Mombasa kaendi kawuoyo wach odiochieng' ma kawuono ne mano odiochieng' mogik mar ndikruok kaka jogo ombulu to gi romo mag siasa manotimore e giko dira. Oko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya Joja oko wawinje yo makare kanyakla koda oganda ma bende ni loso godo komedo mana paro ni ina janeno marwa mar Ramogi TV. Bende sewuok oko mar mondo mindikri kaka jagombulu kata oyo. Kaponi ok pok indikri kaka jagombulu, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' no mogik ma bende duol mar IBC noketo mar mondo mi oganda ma pacho kaendi ondikre kaka jagombulu. Koro nene ka thuolo makende mar mondo mi idhi ndikri. Kata kamano e kaunti no ma Migori bende ntiere ywak kaluwore koda jodak e gweng' no ma Namba ma bende ywak kaluwore koda lil mar aluora ka bende duol mar Nema bende nosegolo koke oko mar chungo chenro mag kunyo mula ma bende osebedo ka kelo lil mar aluora e gwenge gweko mag Namba. Wantero koda reporter marwa George Juma ma bende osebedo ka luwo wach makamaindi. George Juma kinyalo mna winjo yo makare kiwuok achiel e kaunti ma Migori amosi ni misawa kaunti ma Migori ochiew nade tinyalo mana kawe gi kanyo. George Juma amosi ni misawa gino ni winjo yo makare. George Juma nitiere kaunti ma Migori ka bende oluwo wach moro mar jogweng' kaunti ma Migori ma bende ong'ere kaka Namba osebedo ka ywak mokalo kaluwore koda lil mar aluora. Kata kamano ka pod watudre koda George Juma biro somo moko kuom ote ma bende ioro. Dan Omega iwacho ni yweyo mar nyithi skul dhi luwore gi kaka jonyuol osebedo ka puonjo nyithindgi. Awi maber ne ogonyo Advents koda Omondi. Jonas Sowa ntiere chenro Ramogi TV ler kendo antiere kaunti ma Homa Bay. Roni Woodman Eva awacho niya aneno Ramogi TV gi Dani nyaka piyo gi opiyo duolo mano wuod Komenya Migori. Iwachanga ni neno wayo makare rokomana nyakum kete e TV mar Ramogi. Benentie jal moro bin lunga ni ane Josi Abonga ka Saramba Pala Kogutia siasa ok monwa timo tijewa. Erokamana inyaka bendo dhi nyime koda tije matek ma bende usebedo ka utimo. Gerald Ojuang ma Migori County kwa Uganda luoni mondo wuog oko mar mondo mi okaw kura. Gilakse gi kabro dik achiel kachiel e county ma Migori. Ageno ni reporter marwa George Juma winja yo makare mar mondo mi onyiswa kata mana ywak mag jodak mag Namba kaluwore koda lil mar aluora. George Juma kinyalo winja yo makare amosi ni misawa. Misawa inya awinje yo makare kuwuok e kaunti ma Migori sama weni antie gwego mag Namba ka bende king'iyo toka kae en kambi no mabende nyaka sani kod iluoke Goldi. Chieng' tich abich majuba ma okalo apaya mantie mbele na kane oganda man kane obago ng'any kane gidino apani kane giywak nitie kwiri mawuok e kambi ni mabende nyaka sani donje kuonde go mag pi mopogore moting'o mago mag kisima ka bende nyaka sani mago koro ketho ngimagi kata miyo gi tuoche mopogore. Okinyi makawuono ogeno mondo duolno ma ochung' aluora kata Nema onego bene biro mar limo kambi ni mar timo nonro ka otende kod ywak mar oganda bende nyaka sani kotimore kae. Malingli mwasido bende nyiso ni odiochieng' manyoro apisa wuok e migawo mar thieth e kaunti ma Migori be nyolimo kambini kama nye gikawo pi kata sample mag pi mopogore ma bende gidhi timo negi nonro mar ng'eto ywak moganda ywak ni be en adieri. Kanwa wuoyo kod oganda kinde mokalo ne giyango ne nyaka sani pige magido kaka mago mag kisima nyaka sani dum ka bende koro gichich mana kwiri mawuok e kama ikunyo Goldi ni ema nyaka sani koro kelo midhiero machal koda mae ka bende nyaka sani koro pura go kambika madindo duolno ma ochung' aluora kata Nema mano wane saa 5 kinus gibiro ka be gidhi chopo to kwa ng'iyo rangach maduong' mar ka wanoko ndik kanyo ne ok oyien onge gimoro amora dhi nyime kacho ndik ne chenro mag tich ka nyaka sani koro ok dhi nyime koro waito ne to kochakore sani en okang' mano bende koro bige mopogore mag piny owacho koro dhi kawo otende kod ywak mag oganda mabe dware mondo koro konygi ka otende kod kwirigo mag wacho ni nyaka sani koro ketho alwora to ahinya mago mag pie kaunti ma Migori.
Erokamano ahinya George Juma. Mano wach mabende wabiro medo luwo ni janeno marwa mar Ramogi TV e weche manyien magweko mag migago kaachiel koda mamoko. Kata kamano saa ineno koseromo saa 5 mar onyango makoro nyiso ni chenro mar mbaka oromo koriwo manero mar piny mabende nwachako ni saa 12 mar okinyi bende gisani eri koro ochopo e giko. Kata kamano lelo jowetewa mabende notayo chenro makamaindi manero Joyce Oduor, Cleofas Otieno, kanyakla koda go picha, producers magwa, directors magwa. Erokamano ahinya kaachiel koda in janeno marwa mar Ramogi TV mabende nobedo kodwa chakre saa 12 mar okinyi gikanyere makelowa e giko mar chenro makamaindi odiochieng' makawuono. Kaka wuono en odiochieng' romo gik mar dwe mar 2. Warad kendo odiochieng' makiny mabende wachako e dwe mar 3. Ibed koda odiochieng' makare oritiur masani.